Jatatwak makawuono endi biro bedo an Victor Tino Makajo makawuono nyakwaron ng'wajuang' aneno ka wan gi nyawadwa Charles Odhiambo wabiro gogo mbaka nyaka saa 4 mar wang'o nyango makawuono. Timo mos jowetewa mamoko ok bi bedo kodwa kaloro koda mago ma ok nyal geng'o kata kamano wantiere kod geno ni juma manyien wanaber kaka osebedo pile ka pile. Mak mani gima nyaka ing'e en ni twak mochwiny kendo mochiek biro moro yo kinyi makawuono biro golo dek iti kawuono gokinyi kaka pile e chenro ma kaka wanene. Charles oyawore Victor. Wach makawuono Ober makona ni piny motuo kabisa. Otuo piny otimo buru to nyocha ne wawinjo ka atimo mos nyocha ne wawinjo ka jo meto olieko ni kamoro koth nyalo biro chwe kochakore kor dweni. Koro watero lemo mar gemo. Makona ni piny to tuo kabisa. Jomoko wacho ni kamoro mano ngiso ni piny nyalo biro chiek nikech koro chieng' go kute lo kabisa kendo cham biro dhi maber. Jomoko bende wacho ni piny biro tho nikech koro bago ji ok ong'e sama onego komie. Joma nyose komo madum osewuok oduma itgi koro lokore kitungu. Makwana ni wang'e ni Nyasaye nigi gimomiyo gimoro ka gimoro matimore. Erokamano ahinya. Mopogore kod wach mar koth ne be nitiere moro amora misebedo kiluwo mane berni to kod mane rachni? Manyo chanda ahinya en chien kacha chiegni dweche 2 dwe achiel mokalo tim moro yando osieko e gwenge ma Homa Bay gi Migori mar joma ne monjo dipo chuo dhok gi gik mabith tong'o dhok. Nyocha nodok piny to kendo sani ne waneno komedore gweng' ma Kanyabala mano Homa Bay County. Malit moloyo ni nyogi monjo nyaka dala ruoth ma chal ni koro margi no koro selokore na wang' teko gibuono nyaka chik. Aparo ni oko gima ber ahinya ka jok matimo timno nyalo bedo ni oko kanyo winjowa kendo nenowa to wamedo mana jiwo gi ni gibed gi lokruok mar paro nikech mano tim juok. To manyo mora Victor en natemo chiko ita ing'e ni chien kacha wasebedo ka waneno kibi mamako nyithindo sama gidhi timo penj. Nyithindo moko gomo ni principal odagi kwalo nwa penj, odagi konyowa kwalo penj. Nyoka winjo mano gi kodira mokalo mochopo sani makoro kakiwacho chiegni nyithindo 800 koro chako penj gi apani gisechako kinyi makawuono e Kenya mangima. Marwa en mana kwayo negi hayo maber kod kwayo joma owinjore e piny owacho ni ging'iye nyithindo matimo penje gwenge ma ng'awo kaka yo Baringo kucho galwora margi mondo ketnegi arita makare. Erokamano. Mano kwayo makende nyakwaron ng'wajuang' ni jopuonjre bende matimo penje gwenge ma bende lwasi ng'awo mokalo migi thuolo matimo penje yo mowinjore. Kik wachak wawinje mbaka mamoko mane wawinjo ndalo mane timo penj mar KCPE mano jo mokalo chien ahinya to area mar Baringo County, Elgeyo Marakwet, West Pokot gini kata mana Lamu County lwasi maber kaachiel kod jowa mabende manyo piny e kombe mag siasa. Gima dhiera Victor en ni gik matimore Baringo gi joseneg bura to chokruoge mag siasa to kiwinj kata ka jo siasa wachni ka giwuoye to en naba wach koro iwuora ni to kara begin gi dwach jopiny e chunygi adier aisuru manto koro gima tinde ji dhi ka ng'iyogo. Erokamano ahinya. Ing'eni kata mana kaluwo kocha Charles ahinya to wach mar timo penj ni endi iyudo ka sani nitie rieko moro mar go campaign ma mitokni motwe kod speaker madongo mased wan nyaka gi sikunde moko mane chuny boma kuom ranyisi kidhi Kisumu kacha wan gi sikunde mathoth mokalo mantie mana wang' apaya modich kinde te. En ang'o madang' wawach ne joma okapani macha to nyocha ne 10 migawo mar arita nanga yando sechiwo chik maparo ni macha koro nego lwa dwach chik ka nitie jasiasa matimo mano gi wang' teko to gin jok monego luga lwa dwach chik koro aparo ni kanyo to onge to mora mimedogo. Erokamano. Ka kamano nyakoro ng'wajuang' mana en mana chakruok mar chenro ma kaka wanene geno nitiere ni kamoro koth moro nyalo chwe e kor juma niendi kalo koda lipot mar jolony mabende kor futo mar kor lwasi mabende giwacho ni kawuono tarik 14 kinde tarik 15 gwenge moko makaluo ma kamoro nyalo bedo kod much koth. En ikruok mane kaka japur kaka japiny ma in go ne koth masani koro olieknwa ni kamoro nyalo chwe. Ka kamano nyakoro ng'wajuang' wane ik siasa kendo siasa mar piny Kenya chal ka gima koro loko kite e kinde ma wakwano ndalo motelo ne yiero ma chan tim tarik 9 dwe mar 8 higa niendi. Nyocha romo nobedo maduong' mar Azimio la Umoja e kaunti mano ma Kisumu mano kelo kanyakla duond buche mane boma bul mar Azimio la Umoja
wach mosebedo ka nitiere en ywak gi mbaka mosebedo ka gore to bende duond bura mar ODM ma mbi mare olak mokalo e piny Luo kocha be nyalo biro miyo thuolo duond buche mag siasa moko mane bo Azimio la Umoja mar go siasa margi e yo mowinjore. Mae gima mjumbe machon mar Raila ndalo moko nolose kendo mokuom jokanyo mag Azimio la Umoja ma ok gin jo ODM osebedo ka goyo mbaka Charles Odhiambo. Luoro moro gin go ni kamoro od mikae kamoro dhi thung'ogi. To Victor ing'eni gini ok gima manyien. Ng'ata mosebedo kaluwo chenro mar kaka wanene nyaka ne wachaki en gima wasebedo ka wawacho kinde duto ni nyaka wamany ok ochuno ni kipogore gi nyawadu e paro kata ka en e duond bura mopogore gi mari mar siasa to koro en wasigu. Mak mana ni inyalo paro chien kacha paro ni higa achiel mokalo natemo jiwo mana e chenro ni natemo jiwo jok ma biro gi duond buche mamoko mag siasa e gwenge ma Kaluo ahinya nikech Kaluo ema shida ni jabeti ahinya to duond bura mar ODM natemo jiwo joma biro gi chama mamoko ni gin bende nyaka gilok yo ma gidonjogo e piny nikech ka giketo ni koro gin koro ni kia ni Raila ose timang'o kia oseyieronwa ji gaming'a to miyo joka be koro ng'e ni kara magi joma obiro kaka wasigu koro we waikre negi kaka wasigu. Koro aparo ni gi pacha en gima biro dwaro ni jo ODM nyaka ng'i kaka giwuoye kisera mar ombulu. Nyaka koro kisera mar ombulu bed issue based. Tiene ni nyaka giwuo kuom gik machando jopiny ma ok ni ng'ane nandhoga ng'ane oor ng'ane omi pesa mondo obi oketh kuch jakom nikech jogi te koro gin e riwruok mar duond buche mag siasa ma siro jakom. Tiene ni gin be gitimo kisera mar ombulu ne jakom e kom maduong', kombe matindo gi ma koro gitimo ang'o gimanyo kigin. To jogi bende nyaka koro lok pachgi jok manyocha ne biro ga ka ing'eni ndalo moko noket ni kichoko chir mipingo jakom e gwenge ma Kaluo to ineno ka in ma koro ithuon inyalo luongi State House. To sani koro jakom ema gomba ka gi migosi Uhuru Kenyatta achiel kachiel. So onge ng'ama biro luongi State House ka ok okalo kuom jakom. So aparo ni en gima chuno ni nyaka jogo duto tema manie ODM nyaka lok pachgi kaka giwuoyo sama gisero ombulu to manie duond buche mamoko masiro Azimio bende nyaka lok pachgi koro kik gibi gi paro moro ma yande gin go chon mar ok ochuno ni nyaka wabed mana kanyo wanyalo kata bet kama chielo. Aparo ni sani koro kendo koro timore maber ahinya ne jopiny gin gi thuolo mar chiko itgi ne sera ma ok ng'ato. Nikech ni sani koro ng'ato bro wacho ja ODM bro wacho nang'o ni ng'ama jachama moro en andhoga to jachama moro no ni Azimio to Azimio dwa ni Raila obed president koro en andhoga nang'o. Dhi bedo nade kose wach ni en suta auchiel 6 piece. Suta auchiel ni aparo ni sani kata mana jok ma wacho wach suta auchiel nyaka tang' ahinya nikech gima duong' awacho pile kom MCA nyaka kata logi ombulu 100 kata na ombulu 50 kom governor kata ombulu 20,000 romi loyo kom mjumbe kata na ombulu 1,000 romi loyo to migosi Raila Odinga to dwaro ombulu gi te kata achiel ok onego nindi. Koro tiende ni Azimio jok ma koro telo ne Azimio e gwenge ma alwora mar Nyanza governor Ongwae governor Nyong'o Giri nyaka gibed piny gi jochung' mondo gimanyane ni to ere yo moda tiyogo e timo kisera mar ombulu mondo kata ka wapogore piny ka to ji duto te owuok odhi ogo ombulu malo kucho. To gima ber na moloyo Victor en ni ma koro chiwo thuolo mar japiny ka japiny wuok dhi go ombulu. Nikech ing'eni ka ng'ati ochung' gi chama machielo ma ok chama machielo miparo ni nokomiyo tiko to koro en thuolo maber mondo iwuogi dhi ng'is ni ng'ati ni noloyo adier kata ka nokota omiyo tiko. Nikech nyocha aparo ni jomoko be osebedo kaneno kaka party maduong' mar ODM ma bende mbi mare ng'eny Kaluo kocha kaka timore gi dhok moko ma jotelo moko samoro wache dhogi ma koro gineno ka gima gionge kod kwan. To king'eni Victor siasa kae gima nyaka wayiere en ni piny ka odiochieng' kodiochieng' rugi mage. Sani koro kata mana jo ODM manyo
timo kisera ka ba wetie ka wacho wach 6 piece sani ng'eni nyaka giywa wigi mana gima na wacho chien kacha ni ng'ata matemo riembo joma moko ma jogo ombulu en jasik Raila ng'ata matemo tiyo gi wach mabiro miyo jomoko ok nyal go ombulu kata chunygi kethore en jasik Raila mane adieri mar wach nikech ing'eni ombulu ma donje okapu Raila ok bi yiero ni ma mar jo ODM kata ma mar jachama machielo kata ma mar jachama machielo obro ng'iyo ni en ombulu madhine migosi Raila koro aparo ni mano to king'iyo kata mana ok en gima wendo nikech king'iyo masawa mar Kenya kuom ranyisi kinde ka kinde gin gi duond buche mathoth malo achiel to king'iyo yo magigogo ombuch jatend piny gigoe nyawang'o gwal ombulu mamoko matindo gi kata koro gipogore komni okete ng'ane komni okete ng'ane mamalo cha gikete ng'ata achiel gikete okapu achiel emo mineno ka gigo kumira to giwuok kar rombe nikech ng'ato nigi thuolo mar luto ombulu mamoko gi kamidwaro to malo kucho tilute ne ng'ama ji te dwaro dobed rieko ma jo oganda ma jo Libamba ma Kisii bende tiyogo Kisii kod Nyamira nikech thothne iyudo ka bet ka gima gingelo duond buche mag siasa en penjo masebedo ka penjo kinde ka kinde kinyalo paro chien kacha ing'eni wachoga kuom thuolo malach ne wasebedo ka wacho ni kamoro wan kaka Kaluo ok wadongore nikech sirikal kedo kodwa nikech pok wayudo telo to napenjo ni to jo Kisii to noyudo telo karang'o en ago kwano en mana ni koro nosekorore ni oganda Luo ma nyaka kedne piny kaka gisebedo ka gikedo ne piny gik matimore sani mang'eny Victor ok apar ka nitie ng'ama ne nindo leko ni nyalo timore nyiwinjo ka ng'ato nyowacho aparo ni en Moses Kuria akia ni en Moses Kuria kata Kimani Wamatangi ni ma Uhuru ema nyalo dhi Jakaranda kuma ne waole minyaga mondo kik Raila obedie gi rali so ma en sinani mar oganda kotelne gi migosi Raila Odinga mosekelo lokruok makamagi miyo lokruok pod nyalo betie mang'eny ma be koro thuolo ne ochopo joluo osebedo ka wacho ni jomoko wacho ni wan ODM ema mono wayudo jotelo mabeyo wang' ni koro jogi ni Azimio te koro ng'ato ok nyal ywak ni ODM nochune gi ng'ato erokamano ahinya mopogore kod mano ber mane ma oganda nyalo neno sama wantie kod duond buche mathoth mag siasa ang'e ni chien kacha higa mar 2002 yawuot Luo gi nyi Luo nogore matek ahinya e wach mar multipartyism to king'iyo ka Luo hie to penjo gi to osebedo mang'eny ahinya to bende wa practice democracy ni adier Victor democracy ok apar ka nitie piny ma practice democracy jolony ong'eyo moloya jomosomo political science biro ng'isi maber moloya ok apar ka nitie piny ma practice democracy adier e piny mangima en wuondruok ok kata ni wuondruok en demokrasia milego kata mikwayo guided democracy guided democracy nikech nitie gimiwacho ga e siasa ni interest ni dwach ng'ato siasa en interest sama ng'ato chako duond bura mar siasa kata kweth mar ji ochako duond bura mar siasa nitie gima gichung'ne nitie gima gidwaro sera koro sera ni ema koro biro ng'iyo jo kanyo mag chama biro ng'iyo ni to be ng'ane owuotho kaluwore gi sera kata dwachwa inyalo bedo ni kamoro in ng'ama jopiny ohero kamoro itiyo ne jopiny idhi e liete ipuro kodgi tinano ka jo siasa doyo nyaka gimine e puothe inyalo bedo ni timo mag adier to chama ng'iyo ni to ng'ani ok oluwore gi sera magwa wan chama wa ochung'ne magi ma emo iwinjo social democracy iwinjo republicans gik makamago koro achiel kuom gik madongo moloyo e demokrasia en gasera gima chama ochung'ne mane ma kwa chopo kama jakanyo ka jakanyo mar chama mora mora mar siasa nyalo bedo ni wuotho kaluwore gi sera mag chama to wabiro wuoyo e demokrasia koro chwiny nyiwinyo kata ka migosi Raila Odinga wacho ni pod wan demokrasia madongo watemo timo duto manyalore mar neno ni demokrasia wani odongo mogurore maber moloyo to tabu manitie en ni nitiere jok ma
nikech king'iyo kata mana sani yo ma ji chikore ge chama achiel kawuono kuom ranyisi Matangi no kata kiweyo Matangi governor jalup governor ma Kisii yes Maangi migosi Maangi jumba dek mokalo ne ene UDA jumba ariyo mokalo nyo ene ODM ndalo ariyo mokalo sani koro ene UDA king'iyo sera kata policies mag chama ariyo gi opogore kodiochieng' gotieno ang'o mamiyo ng'ato nyalo bedo ni chikore kamano nikech kamoro en ong'iyo mare owuon ni to kanye ma kadhiye tanyalo yudo komni mayot ok ong'i ni mae gima chung'ne ma kapo ni oyiera to mae gima dwa timo madwa miyi ranyisi inyalo paro duond bura moro ne nitie ni SDP Social Democratic Party ji adek mane nie chamano ma gin governor sani Mama Charity Ngilu Nyong'o Professor Peter Anyang' Nyong'o to gi governor Kivutha Kibwana king'iyo kaka counties adek go tiyo kaluwore gi tego oganda miyo gi thuolo mar gombaka iwacho ni governor Kivutha Kibwana sama pok ochak project to dhi bet piny gi jogweng to ng'iso gi ni mae pesa ma wan go ang'o mudwaro ka to giwacho king'iyo Charity Ngilu ong'iyo wacho ni kituyo two wan gi kite minyalo reg kokoto okawo pesa oketo ng'iewo go masin mirego go kokoto mondo yudhe koro yud tich gin magi kunyo kite gin magi tiyo tich sombe gin magi tiyo tich rege king'iyo Professor Nyong'o king'iyo sera mage mag temo keto thuolo mar dongruok machiegni gi jopiny gin gik mageto dongruok mar oganda social welfare mar oganda to nyalo paro ni mano ne en achiel kuom sera madongo ahinya ma SDP ne nigo kuom mano gima temo wacho en ni kaber to onego bed ni josiasa luwo sera to tabu manitie en ni thoth josiasa mathuru ok kaluwo kende Kenya ka ging'iyo ni to ere kama kadhiye adhi yude ang'o tidhi yiera iwinjo emomiyo iwinjo ka ng'ato wacho ni achiko ita ne jothurwa to jothurwa wacho ni ground wacho iwinjo ka kiwacho ni ground wachang'o ground wacho ni mae chama ma ji dwaro so en dongruok ma pod wadhigo nyime jopiny bende mondo yud konyruok jopiny bende biro dwarore ni kaber to tem mondo ng'e ni to chama mobiro ni ochung' ne ang'o e kama duoka e gima ng'isi ni ok ni ng'ato chako chama kaluo ni mondo bi oyud ticket nikech ODM maga ji ticket iwinjo nikech ODM maji ticket to koro en sera nang'o erokamano ODM party mabende umeolak mokale piny luo kanya kwa Mgajwang kanyakla kod un buche moko e piny luo wan gi MDG wan kanyo kod Ford Kenya wan kod CCM duon buche mag siasa opogore nyakwar Mgajwang yiero koro en mari kaka Charles Nyawadu osewacho kanyo ni wang' ni e buo mabul mar Azimio la Umoja joma mosebedo ka ywak ni no mang'atwa kapo ni en duon bura moro machielo pod nigi thuolo madiero kitelo medwaro kaeto gima ber Victor king'iyo kalenda mar duol mar IEBC tibro yudo ni joma dwa chung pod nigi thuolo maber mokalo mar yiero chama modwa biro chungo kata ka ok en chama modwa biro chungo yo moro amora modwa biro dhi go ir jopiny mondo kwa ombulu aparo ni gin gi nyaka dwe mar abich tarik 29 kanyo kama jok ma joma chung kendgi independent candidates nyaka koro yier nembo margi kaeto gi chiwo gwe tao ka giwuok e duond buche mag siasa ma gintie ng'ato bende nyalo ng'isi ni ing'eni ji mang'eny oringo ODM nikech ni gineno ni diero ok bi timore yo makare kara giringo ODM gidhi e chama machielo no mae koro thuolo mar japiny ing'eni wang' ni Victor kendo ket jopiny matek ahinya nikech ng'at midwaro nie thuolo mar dhi e debe yiero mitayo gi IEBC yiero ma migosi Raila Odinga be dhi chung'e koro ing'eni biro bedo matek mondo ng'ato kuom ranyisi ka migosi Raila Odinga obedo jaloch yiero ma IEBC otayo to ng'ati oyombi gi chama manodhiye biro bedo matek mondo iwach ni no mae nikech itemo wacho ni yiero nyaka mar Raila Odinga cha notim marach no gwenyere erokamano ahinya odhi bedo mbaka mapek mokalo nyakwar Mgajwang kendo ang'e ni kaluo wang' ni
nikech kwan mar oganda mopogore opogore masani koro jowuok oko mar manyo kome mopogore opogore mag siasa, obed komar MCA, Member of National Assembly, Woman Representative, Senator, kaachiel kod governors. Wanaket wang'wa kata kamano kaka Charles wacho, imi thuolo mar yiero jatelo ma in iwuon idwaro kaluwore koda sera mare. Nyakwara Mogi, mane wach maduong' mokalo. Ok ni ojagweng'wa. Ok no jagweng'wa. Nikech waseneno sama iyiero jagweng'u to jagweng'u no be bisefwenyo ni nitiere jok moyiero ng'ato ni jagweng'gi to jagweng'gi mewo mane bathe ka to gin atie. Erokamano. Nyakwara Mogi Ojwang', wach mar siasa ma bende oganda ne lo en gima nyote timore tarik 12 mar dwe ni gani endi chieng' Jumamos. Banka jatend Wiper Kalonzo Musyoka keto winjruok mar biro siro migosi Raila Amolo Odinga e dwaro mare ma en go madhi laro kom mar tend piny Kenya e yiero mar dwe mar 8 higa ni endi. Mokwongo kanyo weche ne liekore ni bura mono ochwe kom kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta e kar jot mar piny owacho Status Nairobi. Ka bende ne nitiere ywaruok moro madundo makman ni chieng' ono e karomo mar KICC Kalonzo Musyoka wuon no ikore mabitio kod migosi Raila Amolo Odinga. Bang'e bura no bedo jakaranda man Nairobi kaendi kameno wuon no wacho ni gia gi jakom kama bor kendo nitiere kod igruok mar biro unge lwedo. En kwano mane ma Kalonzo Musyoka goyo? En kwano madonjo koso en kwano moleng'ore? Owinjo nena kaka en wuon noloso kaachiel kod jodito mamoko mane boma bul mar Azimio la Umoja. Kwa roho safi wa Kenya nasema Raila Odinga tosha mara ya 3. Kuja hapa ndugu yangu. Kienda mbele itakuwa ni hiari ya ndugu yangu Raila. Mimi nitamtafutia kura kwa Kenya nzima. Kenya nzima. Kama ilivyo desturi yangu. Nimekuja kutangaza kwamba tutaendelea na muundo wa Azimio One Kenya na candidate wetu ni Raila Amolo Odinga. Leo ni siku ya kihistoria, siku ambayo sisi kama viongozi wa chama mbalimbali tumekutana kule KICC na sisi kwa kanuni moja tumesema ya kwamba tunataka candidate ambaye atasimama uchaguzi na kugombania kiti ya urais mwezi wa August, na kwa kauli moja tumeamua ya kwamba huyo si mwingine isipokuwa Raila Amolo Odinga. Na haja yetu na nia yetu ni moja. Tunataka wananchi wa Kenya waweze kuishi na amani, waweze kuishi na heshima, na tunaamini ya kwamba yule ambaye ana uwezo wa kutuweka pamoja, kumaliza chuki, kumaliza ufisadi, kumaliza maovu ambayo inatusumbua, sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Sasa leo kwa wale ambao walikuwa wanafikiria ya kwamba ni kudanganyana, tunadanganyana. Walio na macho waone, walio na masikio wasikie. Sasa leo wameamua kunipate mimi kijiti na kukimbia naye kwenye kinyang'anyiro ambayo itakuja tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Nimewahakikishia kwamba mimi sitawaangusha chini. Hii kijiti nitabeba kwa ushujaa na nitakimbia naye na nitaleta ushindi nyumbani. Kwa roho safi. Victor Kegi momiyo gini buogi. Inyalo paro ni juma mokalo e chenro ni ne wawacho wachni. Yes. Kendo ne owuoyo kuom Kalonzo. Kane wan ka gi Jo kaachiel gi Roslyn Obala. To inyalo paro gima nawacho en ni nikech gima ne Kalonzo wacho chien kacha. Ni abiro bedo ng'ama ofuo manade kachaka wuok nasiro migosi Raila. Migosi Kalonzo nyaka ne many yo modonjogo
Azimio, nikech aparo ni osego kwande mong'iyo moneno ka ok nyal bedo matek. Nitiere ng'ato kaka Kalonzo Musyoka, nitie ng'ato kaka Charity Ngilu, nitie ng'ato kaka Najib Balala. Ging'ega ng'weyo kaka yamo ringo. King'iyo maber ok yot ga ahinya mondo mi gibed oko mar sirikal. Aparo ni Kalonzo Musyoka be koro wang'ni ogoaga kwano mong'iyo mowacho ni adier mar wach en Kenya Kwanza kata en Azimio. Kadhi e Kenya Kwanza mae pek madhi neno, kadhi e Azimio mae pek madhi neno. Ing'e ni Kenya Kwanza ng'ane nyose kuongone, Musalia nyose kuongone. Mondo mi koro obed to nyocha ne gin kamoro achiel gi Musalia. Tiende ni mondo mi koro bedie mesa ma koro ipoge lemo kata migoe mbak Kenya Kwanza, to koro en tielo mar ariyo, kech koro en Migosi Ruto, Migosi Musalia, koro ka Migosi Kalonzo biro chien kanyo. Apani magi moko kuom gik manong'iyo, to an gima chanda ahinya, agombo ni mondo mi kamoro Philip kanyalo miyowa pichni mar gik manyotimore Kiambu, mondo mi ipim sembe gi nyamin. To gima chanda ahinya ni romo ma nyocha ni otimore mana chiegni seche buora tok jo One Kenya Alliance keto sei winjruok. One Kenya Alliance joma noketo sei gin kamoting'o Mikae Martha Karua, Migosi Gideon Moi, Migosi David Ochieng, Migosi Irungu Nyakera, Migosi Kalonzo Musyoka. David Ochieng, Irungu Nyakera giri to wang'eyo kuma gichung'i. Ng'ato kaka David Ochieng kata mana ko campaign Ugenya osebedo kowacho ni ombulu mar jatend piny to ume Migosi Raila kata doko ni en gi chamane. To ng'ato kaka Mikae Martha Karua nyo onge KICC, to nyo onge Jakaranda. Ndala chiel kende banka nyo giseketo winjruok, kogno e winjruok margi kaka One Kenya. Koro penjo monego beni wapenjore ni to Kalonzo dhi kende kaka Kalonzo Musyoka, koso dhi kaka One Kenya Alliance. Kech wang'e ni kacha koro gidhi gi Gideon Moi kende. Kanye kama penjo maduong' moloyo nitie. To gimomiyo adwaro kanda machielo ni en Migosi Uru Injo kawacho ni koro wayudo ng'ama dwa keto gi akweda mar dhoudi sigu, wayudo ng'ama dwa kedo gi mibadhi, to gi weche duto te mosebedo ka chandowa. Ma Migosi Uru Kenyatta mawuok Kiambu County, kuma nyo jalupne obage romo. Irukamano. Adeno ka wan gi sigana manyo losno kanyo kod Chris mar Ramogi TV, ahinya to wach mar Kiambu no. Mano home turf mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Kanye kama wach nitie. Mai kaka weche ne chalo nyoro Nyakwar Mwajwang e romo manyo bedo Thika Stadium, Kiambu County. E lap Mathika Municipal Stadium, kweth mar Kenya Kwanza ogoyo tache gwengego e okenge mar neno ni giketo ombulu mohewo milion 1 mag jodak ma Kiambu e okapu margi. Kaluwore ni mae kaunti ma jatend piny Uhuru Kenyatta wuokie, jalup jatend piny William Ruto otiyo kod thuolo makamano mar yawo chunye kendo ng'udho oko gigo mosepong'o kore kuom thuolo malach e kinde kod jatende Uhuru Kenyatta. Sisi ndio tulitembea na wewe Kenya mzima, tukakutafutia kura, tukapanga Kenya hii mpaka ukakuwa rais, tukakupigia kura mara 3. Sisi ambao unatudhulumu, sisi ambao unatupiga vita, sisi ambao unatutesa. Mimi nataka nikwambie mheshimiwa ndugu yangu rais, sisi tumeona yale umetufanya, lakini kwa sababu sisi ni wacha Mungu, sisi tumekusamehe. Sisi rais tumekusamehe na tumekuachia Mungu. Ruto kod jo od bura motenore kode owacho ni jatend piny nyoro ne wuok e lela kendo yango ne jopiny ni mosruok e kinde kod ogai mar ODM Raila Odinga kanyakla kod chenro mar timo lokruok ne chike ma pacho kae kokalo e BBI ne en motenore kod weche mag yiero ma higani. 4 years ago, Mr. President, you told us that the handshake and BBI had nothing to do with politics. Finally, Mr. President, you have come clean. You have now told us the handshake and BBI was all about politics. E kinde romo makawuono, kweth mar Kenya Kwanza
oyudo mijing'o mathoth bang' ka seneta ma Kiambu Kimani Wamatangi, jatend duond bura mar chama cha kazi Moses Kuria kod gavana machon ma Kiambu William Kabogo oriwore kodgi ayanga. Kuja hapa tujibebe na UDA, kazi ni kazi. Jotelo go bende oseyo piny owacho kuom tiyo gi migepe kaka DCI kod KRA e sando josiasa masiro lwedo William Ruto. KRA were weaponized against ordinary Kenyans, against businesses and against leaders in this country. Mwaka wa 2018 31 December nikaambia Uhuru Kenyatta, sikiliza watu wako. Badala ya kusikiliza watu yake, bei ya maziwa ikaanguka. Badala ya kusikiliza watu yake, watu wa Nyamakema wakasumbuliwa. Negi kwa jodak mawuok e masawa mar piny Kenya mondo chung' kod riwruok mar Kenya Kwanza e yiero mahigani. Chris Owino, Ramogi TV. Chris Owino gi report manye ineno ka oringo e tipo mar Ramogi TV nyoro godhiambo nyakoro Mwajwang. Chuno ni mondo mikoro watuge mondo mi watem tudo kama Charles netemo wacho nitie olalo moro manyaka tudi. Charles, olalo mi wacho ni nyaka tudi ni endi en man hie. En olalo matudo Migosi Uhuru Kenyatta ka wuoyo Jakaranda. Kowacho ni wang'iyo ng'ato mabiro tieko sigu. Wang'iyo ng'ato mabiro tieko mibadhi. Wang'iyo ng'ato mabiro tieko gik machando wate. To waneno ni en Migosi Raila Odinga. Wang'iyo. En Uhuru Kenyatta, koso en Uhuru Kenyatta gi ng'agini. Apenjo gi ng'agini nikech Migosi William Ruto ni Kiambu, county margi Uhuru Kenyatta. To wacho ni wane mane wagoni ombulu, wane mane waringo ni e Kenya te. Wan mwagoni ombulu nyadidek, wan misandowa gin ng'agiri. Kanye kama penjo nitie. Gin ng'agiri. Gin Migosi Ruto gi jopiny mawuok masawa kamoting'o Kiambu, koso gin Migosi Ruto gi jotelo mamoko ma en go. Owuoyo e lo jopiny koso wuoyo e loye owuon. Migosi Uhuru Kenyatta wuoyo e lo jopiny mawuok masawa mar Kenya ma osebedo kong'iso ni mibadhi ema miyo serikal ok nyal tiyo maber. Koso wuoyo e lo serikal. Mage penjo manyaka wapenji. And aparo ni kae e kama koro nyaka ji wasebedo kwa wacho kinde ka ni to Migosi Uhuru Kenyatta nyalo konyo Migosi Raila Odinga yudo mbulu ma Central Kenya. Koso konyal konye. Kae to wapenjire kendo ni to Migosi Uhuru Kenyatta osebedo ka wacho ni campaign nyopo kochako, koro chako campaign. Dhi mayo Migosi William Ruto mbi Central Kenya koso oyo. To king'iyo ni romo mokwongo tik mobedo go. Yes. Bang' Migosi Uhuru Kenyatta landa yanga e papadhara no siro Migosi Raila Odinga. Odhi otimo ma Kiambu. Thurgi Uhuru Kenyatta. Kendo papo pong'. Makata kan gin jok ma ong'iew kata ka gin jok ma ok ong'iew kata papo pong'. Ing'eni chala ng'ianenen sani koro ng'ato dang' ter rally bilano Kisumo. Kata kosombo ji mokelo. Ok dhi bedo mayot ahinya mondo rally no timre. Kata ng'iane ni senator odar chieng'no. Senator ma Kiambu. Former governor odar chieng'no. MP ma Gatundu South odonje e kweth mar Kenya. MP mar Uhuru Kenyatta. MP mar Uhuru Kenyatta. So aparo ni nitiere gima timore masawa mar Kenya. Ma ji ok nyal ninde klas. Kaparo ni nikech Migosi Uhuru Kenyatta koro se siro Migosi Odinga, koro masawa mar Kenya ni nyamonge. Nikech king'iyo maber, ing'eni ndalo duto sa saya ma Migosi William Ruto ni Central, okoja rakore akor gakor gi jalopne gi jatende. Yes. Winjo makuwe wan wadwa bero uchumi, wadwa gole piny ka wadwa kete malo ka. Kiambu nyoka winjo kata ng'ata achiel manyo wacho wach bero uchumi. Bottom up nyoka winjo. Nyo en mana gima Moses Kuria emo ywak ni nengo mar chak chiro mar chak okethore. To nyoko mul bottom up. No komul bottom up. En gima wasungu do liech dendo ga ni whipping emotions. Gitemo ololote i jopiny. Ni ma wuodu. Kakoro ma wuodu mugone ombulu didek te. Ma umanyo ne ombulu kuonde te. Ema sando kama unatudhulumu. Okelo nyaka wach mar ICC
mzigo mane pek mokalo tinyalo paro mzigo ma rais ne mzigo mane jo masawa nomako gi chuny gi te koro ngiso gi ni mae ng'at ma nyuchungo kinde gi te olo lote igi ema koro sandu kama olokore tiende ni omiyo tich di bedo matek ne migosi Uhuru Kenyatta mondo donj central mang'is jogo wach ma jogo winji ma jomariek to koro wacho ni sani yot mondo mi Raila ous Uhuru Kenyatta Central Kenya maloyo Uhuru Kenyatta uso Raila Central Kenya. Nade Charles? Nikech ji koro neno ing'eni mokwongo ni neno ka migosi Raila Odinga ni Kisumu. Yes. Karang'o manisewinje ka migosi Raila Odinga okwang'wono adhara. Kaponi nya chwanyo ng'ato. Tagomos. King'iyo migosi Raila Odinga sani, ok en migosi Raila Odinga mosebed king'iso ji ni jang'enge, jagoko. So aparo ni jopiny be koro ng'iye masawa mar Kenya to wacho ni ng'ani olokore. Gima nong'iso kuome ok en. Gima ning'isowa kuome ma koro nyalo donjo irwa mowuok kodwa kende ni. Kech chon to ning'iso ni ng'ano kik urwak, inya paro kitame kata na chiemo e hotel. Magawa moro yes. Ng'ano kik urwak kata mana ka. Koro sani yo mowuoyogo ok en ng'at ma ning'iso gi cha. To kaluwore gi gik ma koro timore around migosi Uhuru Kenyatta. Kaka koro se olote jo masawa mar Kenya. Ok dhi bedo mayot ahinya mondo mi odonji irgi mowuok kodgi mong'is gi ni kae kama walu. Mane gima migosi William Ruto gi lange temo timo. Gitemo miyo tich obed ne matek mondo kik odonje igi mondo chak loko pachgi ni gouru ombulu ne nyien. Ka koro ne wayieri didek wachung' kodi ka in gi bura mar ICC wawuotho e piny tek wamanyo ni ombulu tin dhogowa koro iduogo ng'iso ang'o kendo wawene Nyasaye. Iluongo ni whipping emotions. Yero kama na yenya. Igeni governor ma chon ma Kiambu County, governor mokwongo buka timo manyien, William Kavogo, no ywak mokalo ni ng'ama nogole oko en jalup jatend piny Kenya. E nomination mar Jubilee Party. Ajawacho pile. No bedo nade. Ajawacho pile ne jopiny magore nikech siasa machuore gi pala. Ahinya to kijende matindo. Manegore machwerore remo e nying jo siasa. Ni aeuru. Nikech mandago nyocha nowacho ni jogo gianyore kama kata mana nyore nyalo yudo kaka moro jok manyo wuoyo Kiambuka ka piny imore godhiambo to gigo simu giwuoyo gi migosi Uhuru Kenyatta no diemo wa omera kichaki wuo kama chakenda ai kacha to ni wacho maber to ngima dhi mbele to unu jopiny to koro pala kiang'o ang'o mamono wa bende gombaka kaka jogi be gombaka malo kucho so gima timore ni japiny nyaka ywa wiye mondo ng'e ni gik magitimo sigu mimako gi nyawadu nikech jasiasa en kayiem nikech jogi to gin osiepe te iwacho maber Kavogo ywak ni William Ruto ema nomiyo odong' sani chokoro gin kode migosi Raila Odinga inyalo paro Monday Tiagas Mondays inyalo paro ka ji nochamo Tiagas sani koro ng'ama ne nie telo ka igoye gi Tiagas ema koro sire. Erokamano ahinya. Charles, kapok wadhi e agenda moro machielo, jalup jatend piny Kenya machon ma iluongo ni Kalonzo Musyoka kanyo loso thurgi Sikuru chal gima noywak ne joyie moko e Azimio la Umoja manoywak ni chal gima ne obedo inga e wach mar kelo winjruok e kinde kod Raila Odinga. Ma en fweny manyien kendo bang' ka ne osewuono wacho ni gichunya te kwaro safi achungi Raila Amolo Odinga. Bende nitie tiende mar chako nuoyo gima the intrigues behind the scenes. Nyowuoyo kanye dalagi bas mano gima nyaka imak motegna ahinya nyowuoyo dalagi ing'eni Kalonzo sani ni gitich matek mar temo ng'iso jolupne kata gibed 200 kata gibed 800 temo ng'iso gi gimomiyo ok odhi chung' osiro ng'ama chielo ing'eni Mama Ngilu gi Kivutha Kibwana gi Alfred Mutua nyocha no Jose Kwongone kao namba ya Azimio. To Mama Ngilu be ng'eni koro sani hike ni ang'ie siasa bang' kosebedo governor tielo mar 2 tang'o en bende nyaka gima wacho mokwongo cha siasa en about interest dwach ng'ato e chunye owuon kapok ong'iyo dwach joma moko. Mama Ngilu be koro ng'iyo ni Kalonzo osebedo jalup jatend piny tiende ni en ng'ama duong' na kisiasa ka koro donjo ka moketo winjruok kogno e winjruok to tiende ni koro dhi bede mesa motelo na winjo
Koro Mika Ngilu be kamoro ne ogara nikech en bo o protect oketo hinga ne ochielo lope okodwa ni mondo nikech Kalonzo kodonjo to tiende ni Kalonzo king'iyo Ukambani to ng'ama koro duong' ma koro kidwa gomba kata igogo ok mana Kalonzo. Koro mage moko kuom gik mane ging'iyo to kamoro Kalonzo to koro ne ng'iyo mana kako nyalo donje chuny jothurgi nikech siasa en donje chuny ji. Winjo ka Migosi William Ruto wacho ni sisi Migosi Raila Odinga be kinde ka ginde paronu ni kako sesandore nikech un onyiso ni an gi pesa moro machamo gi joga nyaka nyikwaya akedo nikech un. Mana kamano nyakoromgo jwang' achiel kuom wich bar ma bende biro loko kit siasa mar piny Kenya en wach mar manyo running mate. Ndalo mano kende mokadho chien Senator ma Kakamega County Cleophas Malala nyogo nyon ni running mate e winjruok mar Kenya Kwanza nyaka bed mana mar ANC. Ma keto kwan jalup jatend piny Kenya William Ruto kanye odiochieng' makiny gidhi bedo kod NDC mar UDA ma bedi geno ni bende biro loko kit siasa magore Kenya kaendi. Chance owach ma jo wagunda luongo ni en very fluid opoth e kwethte ing'eni wang' ni nyocha na leko ni kamoro Kenya nyalo yudo thuolo mar bedo gi jalup jatend piny mamiyo thuolo koro nitie maber. To report moro nyotim gi jotim nonro miluongo ni TIFA manyiso ni moko kuom gik ma miyo joma mine ok haw lemo mag telo malo. Kwan ata malo 50 mar joma nonon wacho ni joma mine nigi luoro moro no oganda ok bisirogi. Mar ariyo kwan ata malo 39 wacho ni joma mine neno ni gionge pesa kopim gi joma chuo. To mar adek iwacho ni joma mine onge chir, lack of confidence. King'iyo ok en chir, ok en sir mar oganda, ok en pesa madhi ng'iyo ng'ama bedo jalup jatend piny. Kwano maduong' ka en ni to dhi kelo ombulu malom nade e okapu. Joge ni ombulu marom nade ma odhi kelo e okapu. Aparo ni kae kama chandruok maduong' mogik nitie. King'iyo weche makoro nyo wuok Central Kenya ging'iso jo ANC nohore mos. Gin gi hore mos nikech kakoro ng'i adier king'iyo Central Kenya ombulu ng'enye malo Western Kenya. Kata odoko ni Western Kenya nigi kwan mar ji machiegni romo magi Central. Manyiso ni jokuno kawo ombulu ahinya. Koro kama wach pekie kae kikwongi chako gi Kenya Kwanza en ni Migosi Ruto dhi kawo ng'a. Odhi kawo ng'a mawuok Western koso odhi kawo ng'a mawuok Central Kenya. To Central kato ng'a. Kapok idonje Central ng'a. Ponono ni okawo Western. Central dhi chung' nade. Pod dhi sire koso tungni dhi betie. Yok nyalo wuok ni waseringo kodi nyaka ne chak lo. Wan manyo wan kodi jomobira chien gi makore ng'iyo. Mano mokwongo. Ponono no kawo Central. Kapok ing'iyo no dhi kawo ng'a Central. Jo Western. Ing'eni Western kae be kwande tek. Western ka wan gi Busia, wan gi Bungoma, wan gi Kakamega, wan gi Trans Nzoia ting'eni niga e diere, to wan gi Vihiga. Koro ng'isa ni to Western kae, ng'ato kaka Musalia Mudavadi, county mane ma en go? Hie ka ng'iyo gi kwano manogore 2017, Vihiga County kama bete ne giduoro. Vihiga County en gi nus mare. Kakamega to ni e lwet Migosi Oparanya. Busia bende ja ODM. Bungoma Ford Kenya. Masani koro obarore ni DAP, ni DAP-K. Koro Vihiga ka ema enegi duol moro matin. And ma en achiel kuom gik mamiyo Migosi Musalia ok osewuok oko mochwiny kopim gi jochung' mamoko. Koro gima nyaka ipenj ni to ang'o madimi Migosi Ruto yier Migosi Musalia? Migosi Musalia kela ang'o e debe? Mane kwano manyaka ing'i. Kaeto ing'i ni to jo Western gi kapo ni okaw ja Central gidhi kawe nang'o? Kata ka nitie jo Kakamega moko, jo Busia moko mane wacho ni koro to wang' ni en wuodwa. Nikech inyalo paro ka gima nyocha ne uso ne jo Western gi Musalia gi Migosi Wetangula ne en ni wasebedo ka wasiro Raila
to onge gimomiyo. Koro penjo en ni to Ruto to dhi miyo wang'o ka jatend piny osemiyo Central. Kaeto kapok atieko, kidonjo Central kama koro kwano peki, Central ka odwa kawo ng'a. Kanye kama kwano peki. To kwano nogo be kik wi wil ni chando nyaka jo Azimio. Koro nitie Kalonzo ka, ok wang'eyo ni to ne gi wacha ang'o sama ne giromo osing ne ang'o. To nitie jok ma osebedo kochungi migosi Raila Odinga kama oting'o Peter Kenneth nika to gi jotelo mamoko. So ananeno gi pacha matin ni kaka nene ni chal ni jogi rito jogi to jogi be rito jogi. Giritore. Kendo an gadieri ni giseoro kata mana jo betre mamoko dhuwijane to ng'ami paro ni ginyalo keto mondo wan bo wachak iko ng'at machielo. So kanyo kwano pekie. Kanyo kwano pekie. En wich bar momako kweth ariyo mag siasa ariyo gi eki mar Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza Nyakwaramogi emanyo running mate. Wakawo yombor madundo mondo wayud weche manyien lak saa adek okinyi ma kawuono kod Ochieng' Emmanuel e Ramogi Radio. Kata kamano wabiro dhi nyime mar somo pache achiel kachiel ma ioro kokalo kuom Ramogi TV okinyi ma kawuono. Ka waduogo chance biro temo fuono matut ni to kwano makoro gore magi weche bar mar manyo running mate niendi e kweth mar Azimio la Umoja dhi bedo nade ka wang'i matut e paw mar siasa mar piny Kenya ka indikete manaka. Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung' ne omenda. Nyakwaramogi tedo wang'ni okelo wa nyaka e nam Lolwe. Aseketo chumbi, koro kadwa chumbi kendo. Suya mar chiemo mamit ma watedo e chenro ni biro goli kamoro ma intie Kisumu koda ka counties mamoko. Kik ibed mabor kata matin. Mane gato chwere maber. Ni mare jotedo ma watedo godo gin jotedo matene koda ka manyasani. Duto mayudore mana e chenro ni mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo, tich adek ka tich adek, saa 2 mar okinyi. Ni chunya inyere seche madhano nyieri. Kata koromo gi masiche, mamiyo ngimane bedo matek kendo maonge kwe. Ing'e ni nitie gima rach gi nyar. Ne okawo gi chuny maler. Machiegni abo yudo ng'ama chal kamano. Gigeno mar yudo hera gi mor e ngimane, kata obedo ni weche tek. Adhi yudo gima Nyasaye nochano ni adhi yudo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno. Erokamano. Iya balu dia juga cakap wapi. Ayo handsome. Neno handsome neno dong. Mor e kado bedo mang'eny moloyo. Peso tas. Ibiro nyiero ma piwangi chwer. Yud mor ka ineno tich tekta kod videos mamoko e dhok mahero mar dholuo. Pod rita ng'omera. Kipchi. Kami tiene mwandu warie. Sister donja. Donjo mana views sasa sani. Kamano Nyakwaramogi Jwang' waduogo kendo ma en chenro ma kaka wanene kokale tipo mari Ramogi TV kod nyakalondo mari migeno Ramogi FM. Antiere kod Oteka Bura wuod Kanyada Alan Tindi wacho ni chandruok nitiere ma nomination ka to wang'ni kamoro wadhi bedo kod jomo moko mochung' kod duond buche mamoko mag siasa ma wanyalo exercise our democratic right mar yiero gi gin bende. Aito machielo kae wacho ni okoyot nikech higni te ng'ama biro chung' gi otiko moro ma ok mar ODM tikwano ka ng'ama pingo Raila. To kae ne Azimio to. Moro kaendi wacho ni kae ting'eni kama tek gi mano. Yes. Koro kawanena ng'ama ochungo tiko mar Jubilee. Jubilee, yes. Jatend Jubilee en ng'a? Uhuru Kenyatta. Oselando nosiro ng'a?
Jakom Raila Amolo Odinga. Koro ere kaka ng'ama ochung' gi Jubilee pingo Raila. Moro ka en wach ni nomination ema okwayo ni ODM otim maber. Koko timo maber to ma bro kelo gibiro ni voter apathy. Kendo kamoro jomoko ma opondo gidun buche mag siasa moko maonge kod ideals mag chung' mar jakom ibiro yier kod jopiny. Nikech en bende nigi interest mare modwaro iye kanyo. Mane kama tabu nitie. Ting'eni gima ng'eyo ni nomination inyalo tim maber. Ing'eni kendo ahero ni sani mana sinani mosebedo kwa keto ing'eni chien kacha ji nok mor kodwa ahinya to jok ma otelo ne chama mar ODM. Ane watemo golo milutu ka wang'iso gi ni onge haja keto ji mondo chwe pesa ka useyiedho ng'ama udwa miyo tiko. Makoro miyo ng'ato ringe kor pap ji gore ka yiem nono ji ketho sagi to useyiero. Afadhali unyis ji ton nikech katiba mar ODM uyie kendo amor ni mane mbaka masani goyo ni chama nyalo yiero ng'ato achiel kachiel to giwacho ni gimomiyo wakawo Victor Juma en nikech ma gi ma. Kata chama nyalo wacho ni oyo ujochu bedu wamiyo useyiero gang'wen mondo uwuog oko gi chiel. Chama nyalo wacho ni oyo wengni ji odhi adhiya e debe. Ibinjo. Magi gin to kine kachon ne gin gik mopondo ma ok nyis ji. Bang'e kosetim kod ing'iso ji niya chama nigi teko to kara ka chama nigi teko to keto ji aparo. Magi gik wapenjo ma otambor ni baka makori. Nikech wach Azimio ni. Nikech gima duong' en lemicho maduong' chama en kom jatend piny owacho. Ma ji te oseyiere ni ng'ama onego jo Azimio te oseyiere ni ng'ama obedie kom ne Migosi Raila. Dhi miyo duond buche mabe koro thuolo mar donje piny matim kisera mar ombulu. Madhi fuong'o pressure ma jabedo gi ODM. Miyudo ka ji 20 chung' dwaro tika achiel nikech ng'eni kisera ODM. Ok ni chalo. Ing'eni kendo sani ni kodhi adhiya mbele kadhi ni kedebe. Nikech joma nomination ka osedong kata ka oseyuto tol nikech ong'eni nitiere jok mamoko mabede ing'eni gimitiyo ga sero mbulu yura adhiya timo kony jakom golweny moko manie Azimio gi ber dhi konyo jakom golweny. So ji dhi yware nyaka debe. Aparo ni gima nolero it ji 17 kad ne ng'eyo Muhoroni tamare king'eyo kata mana Awendo Shakil Chabi Ulaga Luoch Central Migosi Masara ergi chama chielo mopogore. So an gima pura wacho ni jok mabiro gi chama mamoko giwe timo gima joma chungi ODM timo. Joma chungi ODM thoth gitiyo gi nying jakom. Jogi betiyo gi nying jakom. Gin koro giracho joka to bero. So gigole kuom jakom gikete piny. Pi machando ni ma timo chike ma timre ma ok ni adhi konyo jakom golweny to ng'at machielo be biro ni chama no osebet kuom waga minga. Okay. Ng'isa ni maka jopenya chance ni how do you explain liquid money flying across the lake region? Ka kwa chichi ni ng'at machielo ma ogolo pesa gi mondo okethne godo jakom kwano kone gidun buche gi would I don't see a wait ka woko in ka inyalo paro Victor sama nyocha ne waringo ka watemo sayo jopiny mondo kaw kura. Yes. Ing'eni gimoro ne timore hayo maber ne wafwenyo chon mane wago report ne tend nanga manokawo kang. Sama waringo kuonde ma waringe ne wayudo report ni nitiere jok mabiro godhiambo kar saa 12 kama gi gari ma uso line mar simu. To gi gari machielo machiwo hola. Kodi ng'isi ni jo ma uso line mar simu ng'isi ni kel namba ni mar kipande kende to wami line mar simu nono airtime kende ming'iewo. Kato joma biro bangi to wacho ni wan
nikech koro iseng'iewo simu koro wanyalo luwi mayot wadwa mi hola mar siling 3,000 gima wadwaro ni mondo miwa kipande kende ne wago dhok manochung mano. So siasa ka ji timo timbe mopogore opogore, jogo nong'e maber ni ka wathuthni ma ji okawo ombulu to jok mokawo ombulu go ka onge kipande to onge gima ombulu no bro konyogigo. Emomiyo giliero ne jopiny ni kipande ni kende mwadwaro to wamiyi loan mar siling 3,000 sani. In ditamri. So kane wafwenyo mano to ne wago report mano ochung mano chon. Aparo ni moko kuom gi bende nomaki. So gima wuodo Sirio wacho no, nitiere jok ma kang' osefwenyo ni ka koro rot nitie to bro biro tolo pesa mondo mi yiergo joma moko e chama mamoko. Mano nyalo timore. Mak mana ni gima duong' ma pod apenjo. Migosi Mwai Kibaki tielo mar 2 mar tende notelo e piny Kenya mutieko tam mare ka en gi wajumbe manok mogik e od bura. Yot ng'iewo wajumbe mondo go kura ne sera mag sirikandi ka in president moloyo bedo gi wajumbe mang'eny e od bura mondo ng'iewo ni kom president. Kaka nyote ndalo mag handshake ni koso bende. Nyano ka government sponsored bills ne tuthni atutha to gin gi wajumbe mathoth e od bura. So mago gin adieri ma ji ok dwar ga ni wachi to nyaka wawach gi awacha. Yot kuom ranyisi ka Migosi Raila Odinga jatend piny. Iparo ni ka ng'oluongo wajumbe State House odwa wuoyo kodgi onyiso gi ni sirikanda nigi paro mar chik makama kama badwa ni mondo ukal. Ginyatamore dhi. Oginyatamore. To ka en gi wajumbe duond bura kuom ranyisi ODM oyiero wajumbe 390 te. Mano nyalo miye kom ker, kom jatend piny owacho kaluwore gi katiba ma wan go sani. Podi. Mane makoro yot. So nyaka wang'e ni mane madhi konyo. Nyocha ne jomoko kasore gi wach moro ni ng'ane wadwa ni mondo chung kama. To ng'ane nong'iso gi ni oyo gima duong' en ni wamanyuru kaka Migosi Raila kawo piny. Nikech ka ng'ane ochung' moyudo kom modwa no bedie no. To ng'at machielo emobedo jatend piny. To onge gima dhi konyo ugo. To ka Migosi ng'ane obedo jatend piny to kata ng'ane no kobedo mjumbe kata MCA kata woman rep to yot mondo mi mwandu koro chop ne jo. Erokamano. Edwin Ahono ma wuok Msirembe penjo kamane makajuma. Pena chance ni cost mar nomination en ga very expensive. Ma jo piny wega thungo ODM ni credible ka IBC mage ywak nega to what about party? Mano to gima osewach pile. Gimiluongo ni universal suffrage, thuolo mar miyo jopiny te ogo ombulu e nomination ok yot. Ok yot nikech ok kasani inyo ni Kenya ka ombulu ko ombulu en chiegni siling akia ni 97. Koro kwana negi jogo ombulu manie Kenya kate. Chama mane manigi pesa manyalo timo nomination bilano ma ji te dhi riedo go ombulu. To mai chama ma samoro nigi ji komachiel kende mar MCA dhano 20. Ji chung ji 20. So mago bende gin moko kuom emomiyo ok samoro jomoko be nyalo wacho ni to pesa ma watwege pod okorom gi pesa minyalo tigo e gine. Okorom gi pesa minyalo tigo e timo nomination mobidhore mar ji dhi luto ombulu e depe maratega. Yani ji wacho ga ni ing'iewo ndo mar pi. Nikech mane ma pesa no nyalo yudo. Emomiyo ineno ka chama kaka ODM noriekore mowacho ni e katiba marwa inyalo dier ng'ata achiel wang'iyo mwaneno ni e gweng' ni ng'ane ni ema osebedo ka wuotho gi chama maber kendo luwo sera mag chama en ma wakawe. Ka kamano tikawo jochung' te ting'iso gi ni obedru piny winjru. To kotamore ahinya to koro ing'iso jopiny ma jochama. Gini wang'ni mano gima jopiny nyaka yes. Ni wang'ni kok ija chama to kinyal timo nomination mar chama. Nikech kanyo be ne jomoko tiyogo. Iyudo ka constituency achiel iwacho ni ji te odhi nomination mar chama to moko kuom gi to kata jochama. Gin jochama gi dhogi. Gin jochama gi dhogi. Erokamano. Makajuma daher mar penjo ni Charles opimna nena ni to wach mar biro ma Kalonzo Musyoka nendi oketo Peter Kenneth kama chal nade. Kowacho kanyo ni Peter Kenneth of late has been positioning himself kaka running mate mar Jakom Raila Amolo Odinga. Oparo nade. Nyinga en Mr. Kogutu iko na kanyo ni wuok Lang'ata Nairobi kaendi. Kanye kama wawacho motelo ni kanye kama pek mar wach nitie. Kind sani gi dwe mar abich, dwe mar auchiel,
siasa madwa gore dwa bedo siasa matek ahinya. Kendo kae kama ng'ato ka ng'ato koro dwa ng'ise chia, ineno kaka Kalonzo nochako magi Sekuru, kae to ng'ado loka odhi Tharaka. Koro ng'ato ka ng'ato dwa ng'iso ni an ma an gi ji, an ma ber kimiya thuolo ni, nikech an mabiro kelo ni kwan madwarore mar ombulu. So ok odhi bedo kwano mana kaka ne wawacho mar migosi William Ruto, kata mana ne migosi Raila Odinga ok odhi bedo mayot. To gima kamoro nyalo mbeke gi pacha en iwacho ga ni dhiang' ye lach kaka idwa pogo lemo mamoko nikech sama korang migosi Raila osingo kata migosi Kalonzo osingo ni oyo okaka owuodu to gima kama ta singo. Gima tek gi siasa en ni be ichopo ga singo. Ni ng'ato no jarieko moro no wacho ni singo chalo nyathi. Keto singo yot to rito singo ndwari. Machielo ka ni ng'ato penjo ka ni Maka Juma piny na Charles Odhiambo ni mara ng'o momiyo President Uhuru Kenyatta nowacho ni jogi te ibiro kete sirikal. Dhi bedo nade ne sirikand Jakom Raila Amolo Odinga? E gima wacho no. Aito weche muwacho go negi nengo jowa. Nengo jowa onego wegi mondo nyaka uduogi radio yawa TV ji thin god umawachara wacho kamano. Okawe ni news oserumo. Ero kamana Wycliffe yandoka ni Kisii Town kalure kodo kaka weche mag nomination ne timo ojabedo kamana lweny wang'ne akwayo mana jowa mondo bed motang'. Ramogi TV this time anybody mabiro wacho ni Omawa onego bed ni onge chance mar chung nyaka edebe. Julius Waguma nene kamano. Charles kod Victor Kalonzo to notimo maber kuom ungo jakom lwedo lakini odwa rikni kuom loso ko chayo Ngilu ne owuok oko chon kosiro jakom. En Kalonzo ne podo rito mondo sahae. Anamor kod Ngilu ahinya. Gordon Okoth jachiga wacho kama ne ote marikendi. Fredrick Ouma kata Agabo kan yakune Ruto kwano sebago Ruto chon oyo sir migosi Raila Amolo Odinga kao kamano chal kagima limbe mare manotimo oko cha no prepare godo jogi psychologically mondo accept defeat in a lingling way. Nyalo bedo mano to ing'eni kaka wanene kae owacho pacho kendo wawacho ma ok waluor. Nyalo bedo mano to machielo manyalo betie bende en ni ne oiko pap mondo tamre duoko mar yiero. Mano bok inyal kwer. Na wacho nu ing'eni nyaka sani gima nyalo konyo en ka IEBC nyalo luonge kaka no luong Sabina Chege mondo mi olera ne to mano wacho gi adieri margi ni kama nade. Nikech ing'eni kise ka ine ng'wech udhi go mpira Victor isewacho ni mpira ni twang'e ni dhi mawa. Itemo wacho nang'o koloi to koloi omai. Gini omawa gini okwanyali yie. Koro nyakik jogi. Siasa ni girik ni mopogore nyakoro Mgajwang ne iyudo weche manyien Ramogi Radio kata kamano igo ng'isa singla kae ni osemana rumo kendo bang' kinde mano kendo waduogo Ramogi Radio kod Ramogi TV cheno mar kaka wanene med mana oro ote mar wachok mar SMS nyakoro Mgajwang wago mbaka nikech mbaka ni ema kelo lokruok gi dongruok ne oganda Luo kete mana ka. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Ere kaka ing'eyo chal mar ngimani maber? To dina kwa oganda wani chopi osiptal. Be nitie tuoche moko migombo mondo ing'e tiendgi maber? Ichiwo balance diet. Ka okang' mar ng'eyo matut kuom weche mag ngima kod thieth ka kuom dakteche mopogore opogore 45 degree aparo nuneno ni okatime kama aloke kamae kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 mamidhiambo.
We bedo racist. Dhako temo loso kendo rito kend mare gi chuore. Kata obedo ni chochni mang'eny to wuok nikech nyare. Okadwa neno minwano. En ang'o? Skati. Ochal gi mari. Kendo ng'ato ka ng'ato nie gi wachne. Kik iwe ma ok ineno sigana mamit kendo manyien mamenyo ngima nyarko chia. Mama, en ang'o? Koso baba is here also. Nyarko chia, tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno. Ikelo kwayoni to amigo. We gik mamolo seche duto. Kaka omenda miyudo. Ane chama moro mare. Weche ohala, gik machandi kaka rawera. Kik wi wil ni be wakelo ni jongolo mopogore opogore kod thumbe mamit. Miela Tenga, riuri gi Lindra Moginya Nakach, Stella Brenda Nyaruchieng, kod DJ Koloko Instrumental. Mana e mbak ndalo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng'. Ere kaka ing'eyo chal mar ngimani maber? To dina kwa oganda wani chopi osiptal. Be nitie tuoche moko migombo mondo ing'e tiendgi maber? Ichiwo chiemo balance diet. Ka okang' mar ng'eyo matut kuom weche mag ngima kod thieth ka kuom dakteche mopogore opogore. 45 degree. Aparo nuneno ni okatime kama, aloke kamae. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Tedo wang' ni okelo wa nyaka e nam Lolwe. Aseketo chumbi, koro kadwa chumbi kendo. Suya mar chiemo mamit ma watedo e chenro ni biro goli kamoro ma intie Kisumu koda ka counties mamoko. Kik ibed mabor kata matin. Mane ga kiswere maber. Kuon me. Ni mar jotedo ma watedo godo gin jotedo matene koda ka manyasani. Duto mayudore mana e chenro ni mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo. Tich adek ka tich adek, saa 2 mar okinyi. Mana kamano nyakoro mwejwang' machiegni kende tilo mogik mar kaka wanene nyaka londi mari mar Ramogi Radio kod Ramogi TV okinyi mano makawuono. Charles, kapokwa dhie e twak machielo, ni chal gi mantiere penjo mathoth malo duoko, ahinya to wach mar manyo running mate. Ni wacho kacha ni Kenya Kwanza nitiere kod kwano mabende bro kagigo mobam to nyalo deyo gi. Kendo ging'iyo ni to Azimio la Umoja dhi goye nade. Azimio be ng'iyo. Azimio ting'eni aparo ni ng'iyo gi pacha kaka nene, aparo ni ging'iyo gik mokare. Mokwongo Azimio ng'iyo ni to Kenya Kwanza goye nang'o. To mar ariyo Azimio ng'iye gi tero lemo mar geno. Ni to doho mamalo Supreme Court dhi ng'ado bura mar BBI nang'o. Nikech kong'ad bura ni BBI ni kare. Ting'eni Azimio dhi yudo fuong'ruok. Ng'ama kendo dhi bedo gi tich matek kanyo en Kenya Kwanza. Kech gisebedo ka giwacho ni jo Azimio dwaro mana pogo lemo. Koro ere kako dwa tiyo gi thuolo ne pogo lemo. Kech ng'eni BBI kanyi winjo migosi Kenyatta ka wuoyo to nyawacho wach moro. Ni sirikal mabiro ni dhi bedo gi ji te. Jotend duond buche moriwore gi. Dhi yudo thuolo gi te. Mano ng'iso nang'o? En kwano mane kata en lek mane. Kik wi wil ni BBI ne nigi kidienje adek. Kidieny mokwongo ne en mar gik minyalo tim kaluwore gi chike mag pend chik, constitutional changes. Kidieny mar ariyo ne en mar chike minyalo losi e bunge manyalo konyo bero piny. Kech BBI ne geto chiwo thuolo marom ne oganda pogo mwandu marom. Koro ne nitiere pend chike fuonde monego loki, constitutional changes, ne nitiere legislative changes, chike monego lose od bura, ma inyalo ok ochuno ni nyaka ter e referendum, nyaka ter gi mane bunge. Kaeto mar adek ne nitie mag policy chenro ma sirikal ema dwarore ni mondo
Ne timoro mar administrative chabe. Administrative and policy. Sirikal ema dwarore ni mondo tim lokruok kagi ka. Kuom ranyisi wach mar maniketo mar joma tindo. Youth Commission chugo duol ma ochung' ne weche mag rowere. Mano nok dwar mondo lok katiba, nok dwar mondo los chik moro amora od bura. No dwaro mana mondo migawo mochung' ne weche mag rowere olos chenro kata policies mabiro konyo mano. Koro ka sama migosi Uhuru nyo wuoyo ni ji teman kagi biro yudo thuolo e sirikal mabiro. Sama koro ang migosi Raila osebet president. Ka doho oseng'ado ni oyo BBI nene kare kuom ranyisi. Ang'o manyalo mone timo gigi? Machiw thuolo mowinjore, machiw injo gima migosi Raila osebedo kawacho wach mar social fund. Ma iyudo ne rowere pesa ma gichako go ohala. Koseket Youth Commission e bwo tende, ang'o momiyo mano bedo matek? Koro bedo mayot. Emomiyo injo ka migosi Uhuru wacho ni sirikal mabiro ni biro bedo gi thuolo ne ji te. Ng'ama gini ok dhi konya ahinya, mak mana ni josiasa ting'eni onge ga wich kuot. Ing'eni migosi William Ruto gi jo Kenya Kwanza osebedo kawacho ni joka gin giromo mana mondo mi gipog lemo. Giromo mana megawo mondo gipog lemo. Sani po nono ni Supreme Court wacho ni BBI ni kare. Ibiro winjo gima migosi William Ruto biro timo. Obiro tiyo gi BBI no e pogo lemo ne jok ma sire. Nikech embe gichadhi konye. Nikech embe en gi wich bar no. Nikech ang'eni Moses Kuria kodonjo ire kacha, nitie gima obiro dwaro. Kabogo be biro dwaro gimoro. Chak gi Musalia Mudavadi gi Moses Wetangula, kaeto nitie Rigathi, to nitie mama ma wakili masawa mar Kenya, nyinge wiye olal naka. To nitie josiasa mamoko ma bende koro sire kamoting'o ahinya to Kiambuka to tich dhi betie matek. Ng'ato kaka Kimani Wamatangi tapani osomo ground. Emomiyo penjo mokwongo cha ni to migosi Uhuru biro kende koso biro gi jothurgi. Nikech ng'ato kaka Kimani Wamatangi apano osomo ground moneno ni mondo yiera nyaka bedie chamani. No konyal choka chir bila cha. Aya kae to koro kom mar governor ka Kavogo dware. Bwana miluongo ni Jungle cha dware. En bose donje Kenya Kwanza. Moses Kuria dware. Baba yao be dware. Gitegi nie. Tiene ni chal ka gima nitiere gima ground wacho. To giwinjo gima ground wacho. Emomiyo na penjo to Uhuru biro kende koso biro gi jothurgi. Onyalo bedo no biro to jothurgi to dong' komachielo. So aparo ni BBI ni nyalo nwase wachi chien kacha gima Supreme Court biro ng'ado biro konyo e wich bar mar wach mar running mate. Nikech mopogore gi migosi Uhuru Kenyatta gi William Ruto mane en bar wa bar. Inya paro ka cabinet mokwongo ne gipoge diere te. Mae koro cabinet en akombe 18 kata 20. To un gi duond buche 50. Koro mane mimiyo to mane madong'. Tiwinjo ka gisiki wacho ni wabiro maromre. Equal partners. So aparo ni lemo maduong' ma gitere en mar BBI. Itemo wacho kanyo BBI no nitiere, then gender culture bende ni setemo lero matin. Then regional representation. Ngama pek e region. Ngama pek e gwenge. So mano be biro ka. Ing'eni winjo ka jomoko wacho wach Peter Munya tapani ji ogola e kwan. Nikech en taparo ni migosi Uhuru Kenyatta nosetieko wachne. Nyalo paro kano wacho ni kancho wuoyo Sagana. To no wacho ni migawo mar pur sama ne ni e lwet ng'ama chielo cha. To ne en ywagruok gi modola. To nyaka nyo Peter Munya donjie. Koro serie weche. Mageno ni obiro bedo kanya moloyo. So an gadieri ni ng'ato kaka Peter Munya to e sirikal manyien ka en mar Raila Odinga to Peter Munya pod debate minister mar agriculture. En ok apar ka kwande nitie wach running mate ka en Kalonzo to en Peter Kenneth to en gi joma moko gi. Kamoro kata na oparanya, you never know. Ni koro kwano nyalo bedo matek ni ok ginyal wuok e alwora mar nam Lolwe. Erokamano ahinya. Kwara Mgajwang' gin weche mag siasa mabede pod biro medo tedre pacho kae ni mangima. Mopogore kod mano, Charles, en wach mar subsector mar apiko e pacho kae ndi ma bende juma nok mokalo kata juma achiel mokalo chien nyewo nitie kod midhiero mapek ahinya bang' ka jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta golo chik mondo tend obila e pacho ka mondo tim apedha ne joriemb apiko e pacho ka mago moko moklure kod chike moketi
mar tieko timbe moko majiendeke ma osebed ka iteno kod sekta no endo ndalo manok kende bang' ka raia moro mar piny Zimbabwe matie e log tich mar mbetre margi ne osand gi mokuom jo apiko wach manokelo penj mathoth malo duoko. Charles, en industry makelo pesa mang'eny ne economy marwa. Are loch mar Mwai Kibaki joma depend on wach mar pikipiki directly kod indirectly ng'eny mokalo. Ndalo 3 mokalo jogi no thung' mokalo ne ok ginya timo gimoro amora. Victor, aparo ni mokwongo tik nyaka se piny owacho. Piny owacho marwa dwa bedo gima wasungu luongo ni reactionary ahinya. Nikech sekta mar apiko ni ok ochako kawuono. Mak mana ka ging'iso ni kawuono korka gifwenyo ni jogi ne pok obedo registered, jogi ok osebedo tiyo kaluwore gi chik. Mang'iso ni kara ka mane gima gifwenyo to kara sirikal nyo nindo. Adieri mar wacha ni sekta mar boda boda to chiegni ni en leombru mar uchumi mar gwenge mathoth. Neno ka sekta mar boda boda no bedo gi ng'ikni ndalo 3 kende to ywagruok gi modo lak lilo. Kanye kama ng'ato ma kamoro nigi lekne moro galore ka pod orito chopo lekne no. Kanye kama ng'ato ma kamoro koro kumochomo tame donje. To kiwe mano, kanye kama ji yude konyruok. Pare ni chon ne mondo mi tim gimoro dala kaka insani. Ka ok idhi kendi ti yudo mana ng'ami ng'eyo mioro. To tinde to inyalo kiseng'eja boda boda ni moro miamini ting'ise ni adhi adwa kama Homa Bay kanyo era oro ni pesa e yor simu kaw gima kama e ringi terna dala kendo chopa. So aparo ni en sekta ma ji okosekao sirikal okosekawe motegno. Gisebedo ka gitiyo kode marach kumawe marach. Kech iyudo ka sama jo siasa koro nie pap kaka sani to ni olone gi fuel. To koro iketo to moko kuom gi majendeke ing'iewo ne gi kong'o to koro iketo go koko to timore nade. To jo siasa chopo mana dwachgi. To en sekta ma inyalo chano maber. Mana kaka sekta mar matatu be inyalo chano maber. Matatu be ni mana gi joma rori. Mak mana ni pok gi timo gimoro momaki. Kech gin be nitiere joma timo timbe maricho moloye matatu. Dhiro nyaka jowuoth nikech siling 10 kende mar change. Nitiere kata mana mayo jowuoth. Ok inyal ng'isa ni jo boda boda ma koro timo gima lich ahinya. Mak mana iwacho ni ka Mohamed ok nyal dhi e got to got biro dhi ir Mohamed. Ka jok manie sekta mar boda boda ong'e ni sekta ni konyogi to gin manyaka koro gikawo okang' mokwongo mar bero sekta ni. Nyago mbaka gi jo boda boda moko tang'iso gi ni ng'eyo. Kendo chan mana lek kech nyang'iso gi ni ng'eyo. Beduru piny, yieruru jotendu. Kuse yiero jotendu tu bedo gi chenro malong'o stage makama wan jo boda boda makama. Jotendwa gin ng'ane. Jokanyo magwa gin 1 2 3 4. Kidwa donje stage waka nyaka itim magi. Nyaka mi namba. Iwinjo. Sama iringo maginie tich ng'ato ka ng'ato en na nyapara. Ma kineno ja boda boda ma oko kodonjo ka to en ratiro mari mondi penje ni to bwana in mibiro kani to in ng'ato bende sekale stage wakacha me register. Ma po nono ni gimoro timore e area uni. To un mukwongo konyo police timang'o yudo ng'at motimo. Kutimo kamano mudhir jatend obila mung'ise ni wan jo boda boda makama mae kaka watiyo, magi officials wa, magi e jokanyo mawa, magi e nembni wa. To kapar ka police joneko nyalo bokore ni koro icha ng'ato. To ka koro weya odhes ma ng'ato wa Migori to dhi go boda boda Siaya to timo timbe maricho Siaya kuro to keto boda boda e iye oduogo thurgi. Bro bedo nang'o? Ok wanyal beta piny ma ng'ato chiewo to kech ineno kaka koro macha. Forest Road ni Nairobi ka. Yes. Joma nyo timo timbego. Bok jo boda boda tema Forest Road. Yes. Ne gin kang'eny to kamoro ji 10, 20. Ne ka koro kelo chandruok nyaka ne jo boda boda mane gweng'. Man usigu mwalo kucho. Nitiere seche ma ja boda boda moro kamoro kaka Uhanya otimo gimoro marach. Tiyudo ka kelo midhiero ne jo boda boda nyaka Mabondo. So bro chuno ni jo boda boda kuonde magintiere, centers magintiere, giluo kodgi. Gitim yiero, giket chike ma ng'ato ok nyal donjo ka, nitiyo kodwa ka,
ka ok orejista kodwa, ka ok wang'e ni en ng'ama nade, ka ok oikore mar luwo chikewa. Gikware kendgi giwegi. Mano e kende yo ma bende biro konyogigo e neno ni gidongore. Nikech tij bodaboda ni bok en tich ma ng'ato nyalo tiyo nyaka chieng'. Kinyamo go kori, ituo, iyudo ajali, ihinyori. Da ber ka gikete moro ma inyalo kata dongori kichako bodaboda kawuono, to bang' higni moko 5 to un jok ma koro igole sekta ni, agulu mane wakene cha koro pesa oromo, unyalo timo gimachielo. To ko beta balabal ma ng'amo doero to biro tekni uso lopi, biro ng'iewo apiko ibire ndara. Itimo kaka ihero, iolo mo kaka ihero. Gin ma gibiro hinyore. Gin ma gibiro hinyore. Omiyo an aduoko wach ni ne jo bodaboda ma winjowa kata maneno wasani ni tich ni e lwetgi. Bedo ni sirikal nyo ochier mana sama tim ma kama otimore, ng'iso ni sirikal osebedo ka nindo. Ka sirikal nindo to un mung'e kaka sekta ni konyou. Un manyaka urie sekta. Ting' poni lwetu kaka jo riembo apiko. Mae kaka weche ne chalo, ka bende wabiro yudo duond ji mopogore opogore. Ahinya to ma bende wach ni omulo ngimagi mapile ka pile. Kete mar Ramogi TV kod Ramogi Radio. Kama kaka ne wachoko weche mopogore opogore e wach mar sekta mar bodaboda e pacho ka. Okonyowa gi polise nikech ng'ato ne nyalo ringo matur makata koro gimodhi timo kendo onge, ni nyalo goye, inyalo maki. Koro wamor gi wach president. Nyocha oketnwa okenge mag bedo gi helmet 2 e pikipiki kaachiel gi reflector, to gigi te iyudo ni samoro ni nyiewo apiko chon, samoro bende iriembo ne dosi moro, to helmet imiyi mana achiel. Ok inyal afford bedo gi helmet 2. Koro ka sirikal nogolo chikno to wamoro godo kabisa, kendo kaka ne gitemo mbekonwa wamoro godo kabisa, nikech apiko ni ma wakonyore godo kaluwore bende gi kaka nokelnwa weche mag loan gi. Kanyocha oridnwa go kamacha to chule ne nyalo bedo matek, nikech kaluwore ni samoro ne ng'ato nyalo luor biro Migori ga piko ne kata mokawo mar loan, nikech kobiro to samoro ang' ne sirikal interfere kode ma ang' end up ni onge gimotimo. Mana kamano nyakwaro Ramogi Jwang', mane kaka jo apiko moko masanja gi jo piny ne loso kodwa ka ne watemo iko report mar midhiero manomako subsector ni endi mar apiko e pacho ka endi nyakwaro Ramogi Jwang'. Ma ok en mokwongo. Charles, igni mokalo chien, Michael Reneberger gi jo apiko ma Kisumu nobiro kod paro moro maleo mokala. Aparo ni nyalo paro wachno endo. Anyalo kata na paro, nitie ng'ato ne ni Kisumu luo ni Nelson Owegi, akia ni nodhi kanyo. Ne gin gi paro mar chako riwruok mar jo apiko kungo go ohala, mondo mi ing'eni sama koro ji kungo tiende ni ji bet piny go mbaka, sama ji go mbaka ji winjore, ji wuoyo, ji ng'ere. Mae gima nyaka to koro jo manie sekta ni tim. Victor, ok inyal, ing'e gimomiyo ji ok nyaga nyiedho jowi, nikech okwaye bungu kende. Ok inyal keto ni itiyo tich bodaboda okonyi to kidewe. Ichalo ng'ama paro ga mana kwere ndalo pur. Ndalo moko go tibole koth goe chieng' chame. Nyal bro make, chieng' machielo kidhi puro kode to bro tur. So jo bodaboda nyaka rit sekta gi. Gin ma nyaka gibed gima wasungu luongo ni proactive. Gibed piny giwach ni kaluwore gi chike mantie Kenya, wan magi chike mwaketo mag bodaboda e stage wa makama. To gidhi jatendo obila magweng'no to ging'iso ni oyo, waneno ni mondo mi koro yangwa magi jok mwatiyogo, wabiro bedo kwa konyore kodu kanitie tabu mora mowuok. Kech iwinjo ni bodaboda seche moko ikwale kata ma Nairobi ka, tidhi iwire rangi. Osiepna moro ng'isa ni jomoko kawo pien moro to umego. Koro ok ding'e ni en apiko ni, kara apiko ni manyocha okwal Nairobi emoting'e go dala. Koro ing'e ni gik ma kamago katimore to timore mana nikech mbek ni moro nitie, loth ni moro nitie kama odong' nono. To ka jogi ok otang', ing'e ni inyaparo ka chien kacha ne nitie ndiga. Ka jo bodaboda ok otang', to tich mar bodaboda biro mana tho kaka tich mar ndiga no tho. Ma jok mane koro ochunjo e ndiga ne koro chuno ni ochako many mayore mamoko. Nikech sama wuoyi kodi ni bineno kwan mar tuk madonje piny. Odobedo mang'eny mokalo. To tuk to king'iyo ting'e ni en gi namba ne moyangore maler, en ing'eno kopandre. So bro chuno jo bodaboda ema nyaka lokre, nyaka gilos chenro malong'o gin giwegi. Ka ok gitimo mano to piny biro yombogi. Erokamano ahinya. Winjo kanyo ka moro bende ywak kanyo ni ka gidhi nyiewo
pikipiki imi mana helmet achiel mokuom gibok rwak helmet. Chik dwaro ni nyaka mi helmet ariyo. Wene ta winjo kowacho ni samoro itiyo ne ng'ato to mi mana helmet achiel kende. Ang'o momiyo mi helmet achiel? Kamoro mi helmet achiel nikech komi ariyo to idhi uso moro. Ang'eyo ng'at manomiyo ja pikipiki, ong'iewo pikipiki gi helmet ariyo momiye nyaka gi jacket. Komiyo ng'at ma oketo mondo go boda boda, gima ne ng'ano kuongo timo en uso jacket. Koro kamoro mane momiyo wuon pikipiki be oluoro mi gigo nikech ong'e ni kamoro komi to kidhi odhi go not. Odhi go not. To helmet kosendike namba to jo boda boda ma stage ma kama ong'ere ka ng'ato dwa loko namba no dhi uso ne ng'ama chiel to wachoni idwa uso na gimo kwal. Onge gima ber maloyo rito chik manitiere nimar irito ngimani to ngima mag joma moko bende nikech gini kelo ni yuto in bende. Irito ngimani makiny be. Makiny bende. Nikech ka onge chike malong'o matayo in koro ne kaka sani gimoro achiel manyo ng'ato timo Nairobi oketho ne gi yuto ndalo adek te. To kata mana sani ng'eni ji ni mana gi to. Jo maundu be koro tindo fwenyo ni sekta mar boda boda ni eminya ponde nikech nyinge rach. Kanye eminya ponde ida ni ng'ato kaka koro nyomiyo no masiro timore ne otuomo ja apiko to mtoka nigi insurance, apiko be onego beni nigi insurance. Macha no ken gima onego beni. To kata kano otuomo ipenjo ni kata kano ero otuomo ng'ato. Koro lepe to no otuomo ng'ano. Lepe te iyiecho nang'o. Lepe iyiecho monde kang'o motimre. So mano ng'isi ang'isa ni iye kae be nitie jo maundu. Jo maundu go gibiro mana golo oko ka gin gi chenro maler mar tich gi kama gintiere stage ka stage kata town ka town. Ndirukamano. So gino ni alwetgi. Tarik 21 mane minister mochino weche mag arita ma Matiang'i nong'iso gi ni mondo gidhi Huduma Centers mondo megi chak luwo chenro ma sirkal obiro godo manyien mar bedo kod gimiluongo ni smart riders license cha. Kapok timo kamano nyakwara mogi kikiri nyaka daka mogi kuma tim kamano kijariemba piko nikech ang'e ni gini kelo yuto kendo kata mana sirkal owuon usuru magi choko kokalo kuom japiko sirkande mag counties mekwa kaachiel kod sirkal mamalo en mathoth mokalo obed ng'ama loso apiko mokethore ng'ama uso spares kata mana jok maware oko mar piny Kenya makele kata mana joma yawo kuonde matindi goye mo kata kuonde migoye mo nyaka gweng' kata mana mine moloso kuonde ma jo apiko chieme magi ng'eni sekta ma apiko kata mana ng'ama opuro chiemo ma miyo no dhi ng'iewo biro tedo ne jo apiko mago sekta ma apiko support te. So ng'eni ka gin organized onge gima nyalo kata na mono giwacho ni bas koro wadwa yawo kibanda ka ma jo apiko gi joma moko nyalo chieme kibanda ni marwa en yor yuto. Iwinjo giwach ni bas koro wan kaka jo boda boda kama wadwa kodesa puothe mwapure alot no bathe moro wabro use chiro bathe moro ibro kele kibanda ka itedo ji chamo jo apiko be chame to ngima dhi mbele to ka ena free for all abalabal idonjo kawuoni go apiko ko jogi tiweyo ng'ato biro timo timbe magalagala un manyingu kethore un mathuolo maru mar ohala kethore. Mia paro bende limbe ma jo sirkal osebedo katimo dhi e piny Rwanda somo rieko kaka jo apiko ma Rwanda bende tiyo. Chik. Manen. Chik ni ani ati kata idhi mana piny India boma ma Delhi wacho ni kama niga apiko mang'eny maloka mora mora e piny mangima. To gichandore ma gi ng'eny chigni nyowuoyo to mondo iyud kata ni mtoko tuomo apiko tuomo mtoka tek ndwari. Erokamano. Mano tur gi thapki mapiko ng'eny mokalo. Erokamano. Nyakwara mogi mopogore kod mano wala utiko cheno ni ondio kinyi makawuono eni doho mamalo ma Nairobi gikone koro ne orem golo chik ma bende kumo wach mar Orlando e sikunde. Chik mar Basic Education Act ochano maler kaachiel kod Children's Act okumo wach mar Orlando e sikunde. Ma luwo koda bura moro ma bende japuonj moro nomakne bura e doho bang' kane nowuono tiyo kod teko mare matiyo kod Orlando mar rodho nyathi ng'ato ma en japuonjre ma en owuon opuonjo. Chance wach ni keto wa kama chalo nade? Ing'eni nikech muma owuon jomoko biro wacho ni nyathi nyaki lido Orlando. Victor nitie weche adek ka. Mokwongo en muma. Mar ariyo en pend chik. Mar adek en chike mag bunge. Acts of Parliament, Constitution, to gi muma ka to koro ing'eni koro ng'iyo dak mar oganda, the social structure mar oganda. Doho mamalo nyong'ado bura. Aparo ni miyo moro no odhi odonjo ne jopuonj moko adek ni nochwado nyathine mohinyo momiyo nyathine oluoro dhi e skul ndalo adek. Koro nodwa ni mondo jopuonj go fwai siling kiani 500,000 gi kuma moko. Nodwa ni mondo
Teacher Service Commission be mondo kaune okang nikech jopuonj gi gin jo TSC to doho no nyocha no ngado bura kawacho ni oyo okwanyal kumo chweto e skul mokwongo nikech japuonj nigi ting' mar rito nyathi to kod miyo nyathi donge yo makare japuonj ok nyal hinyo nyathi gima ne doho temo wacho ni ng'ama no hinyo nyathi no ok japuonj mano jamaundu iwinjo nikech ng'ama japuonj motiegi maber ok nyal hinyo nyathi moket ni mondo riti to chik manyo doho golo no to kane pekne nikech pend chik to wachang'o pend chik ing'e ni duong' malo chik mar doho malo kata mana chik mar bunge pend chik wacho ni nyathi ok nyal chwade mae pod duokowa mana e kwano kata mbaka ma ji osebedo ka goyo kinde ka kinde nyocha ni neno ka migosi Magoha jatend migawo mar puonj wacho ni da piny mare to nyithindo onego be ni jucho del nyowuoyo to bang'e to duogo wacho ni japuonj moyud ka chwado nyathi tibiro lugo dwach chik koro en jukumu mar nyathi ka nyathi janyuol ka janyuol mokwongo kaluwore gi kaka relate kaluwore gi tudruok ma unge e kindu gi jopuonj kaeto mar ariyo en ting' mar japuonj ka japuonj neno ni to nyathini moketie lwetane adieri mar wach kik wawuondre skunde tichwado nyithindo ichwado nyithindo kata obedo ni chik otamore kata obedo ni chik otamore tichwado nyithindo to kata mana dala jonyuol chwado nyithindo to ing'e ni chwado opogore gi goyo ing'e ni ka ankore luwo chik nitiere gik mang'eny ma chik okwedo dong' chik okwedo ni mibadhi chik okoyie to dong' mibadhi pod nitie kendo koyudi ka hapi rach moyudi tiluwo kodi ndach chik koro ma be chalre achala gima nitiere riekni mathoth minyalo riego nyathi but odwaro tudruok machiegni ahinya e kind jonyuol gi jopuonj nikech ka koro janyuol moseringo dhi odonje kot ni mondo twe japuonj iparo ni ka kiny japuonj machielo neno ka nyathi neno timo gima rach japuonj no bro timo dongo bro weye ni kaeto sama ang' oweye no to nyathino lokore gele to ng'ama oduogo hinyo mana janyuol so magi gik ma nyaka wang'i kaka oganda ok en gima yot ahinya iwacho ni en kinda kuru ga sumbi to nyaka ji go mbaka ahinya sani koro nyithindo dhi bedo dala chiegni ndalo madhi mana 50 koro ndalo 50 gi jonyuol be odhi owinje pek ma jopuonj winjoga e skul kaeto bang' mano koro itgi onego lirre ma ka nyithindo dok to giikore dok go mbaka gi jopuonj ni yawa mae gima naneno kuom nyathi akwayo ni mondo wakonyre kama rito nyathi dwaro tudruok machiegni moloyo e kind japuonj to gi janyuol nona to ka karo ji ichore ka guok gi rombo ni ka japuonj moro lido nyathini matin tisedhi donjo to ken gima ber to japuonjin bende sami lido nyathi ng'eni goyo pogore gi lide kendo chik be kwedo mano ma koyudi to koro ibiro mana tieko gi dendi aparo ndalo mane wasomo ni kane poni timo kosa moro kata e skul to samoro ni mi jembe dhi pudh godo ginene tie yien to king'e ni chik achiel mar nyithindo no be iwinjo ga gimoro mantie ma iwacho ni child labor ma chik okumo ma koyudi ka kendo iketo nyathi gi tich ma kamano to kendo en makosa moko ma ono bande Kisumu kacha Central School mano be chik okoyie ma samoro iwuora ipenjori apenya ni tang'o momiyo seche moko yudo ka kata mana obila ema ng'iewo oduma kuome koro iwuoro ni to chikegi kara iketo gi e tich nang'o nikech chik okoyie mano iwacho ni child labor chik okoyie kata mana joma kawo nyithindo matindo keto ni konyo e tich mag udi gin gik ma chik okoyie koro gima timore en ni jo jawache ka pile chike wan go mabeyo ndi chandruok en luwogi be waluwo chike mantie mabeyo go luwo chik ni otendore gi kaka oganda odak kuom kinde en iluongo ni culturalization ka ji oseng'eyo ni ka ng'ane notimo ineno ka tinde kitimo gima makosa kidwa maki to isiemo man to ng'ane dak nyomaki chal gi wach mar Linturi gi jakom mano kwayo ng'wono cha ka jakom okwa ng'wono tinjo ka jomoko wacho to dak omaki jakom kaka no mak Linturi koro en gima tek ahinya e kind oganda kata pod amedo mana ywak ka wacho ni dhano nyaka dog bed dhano dhano nyaka doga mondo bed dhano ka dhano duogo bedo dhano to mokwongo wuoro
biro dok piny. Selfishness. Sama wuoro se dok piny to tiende ni ikuongi paro wadu be. Gik itimo king'iyo ni to kan mado timna kama do bedo nade. To kine kasani ji ok dew, ji wacho kisungu moro wacho ni the end justifies the means. Ka chwado nyathine mabiro miyo kalo penj mondo kose kalo penj to koro ng'eni japuonj mang'ane ma nyithindo kalo ga lwete. Tagogi agoya. Erokamano. Nyithindo moko bende wacho ni an de japuonj no kochwada. Dino kariera. Victor, an jopuonj we moko chwada. Dino kabedo nano. Adieri ber. Japuonj moro nitie janyera iluongo ni Simon Ominde. Mr. Ominde nogoya ne kwano. To nomiya kalo kwano. Afwenyo ni ngima kae kwano ne gima isiko go nyaka itho idhielo. Nonano to kata ai tich kama ochula msara matin ka ok ang'e kwano to abinge kata mana hiki kopenje mana kwano. Kata hiki kopenje na kwano. Kata mbulu mwago mbaka. Dewa masamoro konyono kata mana school. Omiyan taduko erokamano. Ngisi kata ni to nyakwara okioro na migolego. Pod ong'eyo ni mano pod bana kwano. So chweto no Victor. Gocho e marach. Chweto to kapar kara. Mano pacha mak mana ni chik to kumo corporal punishment. Mr. Ominde kamora ma intiero kamano kuom. Bo kamana chamo sa 12 ko gwen. Wuok tich nyaka tich abich omera. Mr. Jojo Lando kamora ma intiero. Mano japuonj mano puonja kwano. Japuonj kwano gi gochi. Japuonj Jojo Lando ang'eni sani kori ne gwenge mag game kacha kendo ang'eni ni kori neno cheno ni endi nikech ne retirement sani koro japuonj Nyasaye kwe Madrid nikech dionge kanyakla koro jopuonj mamoko ok ang'eyo di kora chalo ng'awa. Erokamano. Chas kapok otiko chenro juma mokalo cha ne piny owacho ni koro kochono nyaka rwak mask. Ombeko chike moko ma COVID-19 to kawuono wachiewo ni piny China nitiere gweng' moro matuni chako osiep kendo biro gi kido moro manyien. Victor, ing'eni nyaka sani corona pod en gimitimo ne nonro. Jolony pok ondimo hie ni to en ang'o otimore nang'o tinyalo time nang'o. Mbek mane mbeko go wach chike moketi mathiro landruok mar corona en kaluwore gi sinani ma jopiny bose bedo ka keteno ka koro ji olema e kanisa, ji odhiadhia kuonde chokruok nikech ngima nyaka dhi mbele. Mak mana nopuonjowa gimoro achiel ma wawacho chien kacha, dhano nyaka bed dhano, nyaka iritri iwuon. Ritruok ni e gima biro konyowa. An gadieri ni ng'at manyo tiyo gi mask king'iyo no konye yore mathoth mokalo. Kiwe mago njeng mag kalo jagowi gi mamoko. Nitiere tuoche mathoth mane koro geng'o makamoro tuoche maringe kor yamo ka be koro nok nyal mako ji. So mago gin gik mabeyo. Luoko lwedo gi pi mamol gi sabun gin gik mane konyo kata manari. Nchi neno chien kacha kane thuolo ma ji jabedo gi matuo mar nyaldiema jamonjo ji. Wang' ni nyocha noko monjo ji. Nodok piny kabisa. So ritruok ni en gima pod ochuno. Kata odoko ne sirikal ombeko chikegi, jopiny nyaka pod ritri arita kendgi giwegi. Ng'ato ka ng'ato nyaka pod ritri arita. An pod awacho mana gimoro achiel. Tuo mithiedho osiptal ok mak sirikal. Omako dhano. Dhano emipimo temperature mare, en mimiye yath omuonyo. So nyaka iritri arita kendi wuon. Ine ming'e gimomiyo gigine konyi e ngimani te. Nikech tuoni ok mak sirikal, omako mana dhano. Koro ka no konyi yo mora mora, nyakwara mogi kaw thuolo mari makende mondo ilure gi chike gieki. Kata mana piny China manyocha wawacho ni kamoro tuoni oserumoe. Ochako siku koro duogo iwacho no odiechieng' achiel ji 2,000 e gweng' achiel oyud gi tuono. Kendo koro iloro nyaka sikunde, kuonde mag lamo, kuonde mag chokruok mag alamoro. So tiende ni ka kwan loko pachwa mwaluwo chike moketi. To koduogo to pod racha. Erokamano. Ano samia chanjo, aito mana booster dose mara bang' dweche 6 kendo nyakwara mkadiwanga. Donge dweche adek kende. Tayode. Erokamano nyakwara mkadiwanga. In ka pokido chanjo mari, demono yud chanjo mari. Mana matin nono, unyana gima jopiny gi mokom jotend kanise no wacho e wach mar chike mombeke mag COVID-19. En Bishop Moses Marienga ma kanisa mar Mount Holy Prayer Center Homa Bay. Awacho niya, kaluwore kod gima ne daktari owacho, minisa mar afya, ok en kare nikech kanise wa moko mag roho moko kata makanise wa moko gi ok gilu chikego. To gin kende ok ni joroho kendgi kata kanise mamoko. So koro apani kaber to sirikal oweji okuongo chenjo mondi
mane ka ginyalo wacho ni koro jikoro bira thuolo mar timo ang'owa mar beda kata oko onge mask. Reverend Moses Owiti awacho ni wach mar sirkal mane jatelo mar weche mag thieth wacho ni mondo mask mondo koro ji owe, aneno ni mano oketowa e sida maduong'. Ninge ji mang'eny kanisa thindo kanisa ma onge kata mana onge kata mana muya maber, ji biro leng'ore, ji biro yudo tuo. Kuom mano aneno ni sirkal ketowa hatari mar yudo tuo. Kuom mano kanisa ma antie kaka jatelo ok adwar mana, adwar ng'ato ka ng'ato ka biro lemo to bi korwako mask nikech waonge kod pesa mwabiro yiko goji. Watu wafanye kwa vile COVID iko na kufaa kwetu ni kuzuia kila kitu, na ugonjwa iko. Kwani ugonjwa ilienda wapi? Na tumedungwa hii COVID, hata tumemaliza madosi, wengine hawajadungwa. Eti wavae kwa treni na ndege, basi hakuna haja tufae sisi wote, hata wale wa treni. Manake kama ni kwa treni peke yake, especially kama sisi hapa Kisii, nikichukulia example hapa Kisii, tunatembea pamoja kwa gari, tunafinyana. Kuna haja gani ya kufaa mazi kama tunafinyana? Kama masharti inafuatwa, basi hakuna haja tufinyane. Precaution ziko kawaida, kama ni kusonga zile mita zinahitajika, itakuwa sawa. Ndio, a lot of people wamepata ile dawa ya kudungwa ya corona, so it's not a must tuvae ama tusivae. Lakini kitu ambacho ningeambia wananchi wenzangu, kama haujadungwa ile dawa ya corona, tafadhali nenda udungwe, maana hiyo inasaidia. Jina langu ni Julia Wanjiko. Kwanza nataka kutoa shukrani zangu na kuambia pia Wakenya na haswa wakaaji wote wa Nyeri County kuhusu hii maneno ya mask, ama chenye ile mask yenye tulikuwa tunavaa kwa kuonyeshana kwamba tunajikinga kwa ugonjwa huu wa corona. Ni vizuri kusema mwenye hajapata chanjo, mimi mwenyewe nimepata chanjo yangu, mwenye hajapata chanjo ni vizuri na ni vyema hakikisha ya kwamba amechanjwa. Mwenye hajachanjwa ni vizuri kuendelea kwenda kukinga unaowapenda. Mwenye hajachanjwa ni vizuri, kwa sababu Mutahi Kagwe bwana CS hajasema ni hatia na hajasema unaweza fungwa ukivaa mask. Ni kuonyeshana kama unajijua na unaelewa vizuri ya kwamba hujachanjwa na hujajikinga vizuri na huu ugonjwa wa corona, unafaa kuendelea kuvaa mask. Imetusaidia wenye tulikuwa na biashara, ulikuwa unaona kama ni kwa soko, kwa mahoteli, tulikuwa tumeathirika sana, na kwa wakati huu watu wanaweza kuendelea na biashara zao kama kawaida. Na kwa wale pengine walikuwa wameathirika kabisa, walikuwa chini, wasijali. Hii ni wakati wetu, sisi tuko uhai na tutaanza na tutaendelea na biashara zetu, sitarudi kudumu. Kama na yenya Charles winjo kanyo kaka jogoloso ka watieko chenro kinyi makawu dano tich ne tek inyo ka saniji ywak ni nokonego gol mask jomoko ywak kanya nokonego gol mask tinya paro ka chien kacha jinyicha ne ywak ni wach mask koro nego gol ji dwaro nango emo mi awacho ni dhano nyaka dogo bed dhano ero kamano wach mari mogik chasa ngeni ohala mag jomoko no kethore nikech nyogen gi stoma opong' do kod mask giloka gimachielo mask pod inyalo usi ji pod bro rwake ok onyiso ni kechinyo kaka mama Manyeri no wacho onge chik ma wacho ni kirwako mask tibro maki kata ibro kumi ing'eri ni wuon ero kamano. Victor, adwa tieko gi sigana. Nyien moro ne nigi mon 4 to notuo makoro chunye ne ogik kama chotie to noluor ni kotho to dhi bedo kende. Koro luongo chiege mokwo mar 4. Chiege mar 4 ni nohere mokalo, nohere mapok odwaro yudi. Ma ong'iso ni oyo in koro okiya mondo mi koro watho kodi wadhi kodi loka cha mondo kika dhi abed kenda. To chiege no wacho ni ngang okanyal tho kodi. To chiege ni nohero ma ong'iewo ne gimoro amora maber e piny ka. Modhi, lewni, gimoro amora. Oluongo chiege mar 3 openjo, chiege mar 3 bong'ise ni ngang okanyal dhi kodi nikech an kisetho tabro kata namanyo ng'ato koro wadak go. Kaeto chako luongo mago koro mwanduge mag chiege mar 3 ni ne en nosiko wuotho kode osungo ne asunga ji maja oda. Chiege mar 2 oluongo ong'iso ni
adwa ni mondo akatho tatho kodi mondo kik adhi abed kenda. To chiege mar ariyo ni onyise ni oyo kik iluor, kitho tabiro neno ni omi ik maber kabisa. Abiro neno ni liendi aloso maber kabisa. To kanyal tho kodi. Koro chiege mokwongo Mikayi koluongo en ok ohere, Mikayi nojwang'o. Koro Mikayi to wacho ni aisuru, an aheri nyaka nini, emomiyo asebedo kan kodi kata odoko ni in gi mon mamoko gitimo timbe mamoko gitijwang'a, an ayie abiro tho kodi. Moparo kaka nojwang'o chiege ni mano winjo lit mokalo e chunye. Sigana ni tiende nang'o? Dhako mar ang'wen en dend dhano. Ing'e kaka dend dhano imanyo ga lewni mabeyo, irwako, igo modhi madung' mo mang'we ng'ar. Sama koro chopo ng'iende, lewni go ok bidhi kodi kamoro amora, gibiro dong' e piny ka. Modhi go ok bidhi kodi kamoro amora. Dendi no ok bidhi kodi kamoro amora. Dhako mar adek en mwandu mag piny ni mwan go, geche, udi, ing'e kaka iwuotho magacha, magi uta, magi mwandu ga. Ibiro sungo gi asunga ne ji e piny ka. To kochopo e ng'iende to onge kuma ibiro dhiye kodgi. Dhako mar ariyo en wede gosiepe. Anyuolani. Giyie timo ni nyasi maber mogik mar ik. Magiteri magiiki maber, tok gibi tho kodi. Dhako mokwongo en chunyi. Onge sama ng'ato biro tho to ogolo chunyi dong' e piny ka. Chunyi biro dhigo nyaka tho. Koro los chunyi nyakora Mogajwang'. Rit chunyi kendi her chunyi. Tiende ni tim gima kare ne dhano wadu. Tim gima kare ne dhano wadu. Nyakora Mogajwang' mane mokelo e giko mar chenro kaka wanene okinyi makawuono. Amora ahinya ni yiero mar bedo kodwa nyaka ne wachak chenro saa 2 gi dire kanyo. Ne jo mantiere transmission room TX wagono erokamano duong' ahinya. Producer marwa Ken Muga kaachiel kod nyawadwa Cleophas Gilange kamoting'o Sharon gi Joyce duto wagono erokamano. Maduong' moloyo en goni erokamano ka jawinjo kendo janeno marwa mane winjo chero ni okinyi makawuono. Roda Nyago Kitmo kaachiel kod jo mantiere Ramogi Radio, asanteni sana. Mar Nyasaye kwe bed kodu. Wachako time kendo jo manyien ka Jehova Nyasaye omiwa thuolo. Elo jowetewa J Bonyo, Sini Ageo kaachiel kod Obala manyo kwedo thuolo mar bedo kodwa. Watimo mos makende nikech ne ok wanyal geng'o onge margi kawuono Nyakora Mogajwang'. Dich ng'eny maduong' moloyo en Jehova Nyasaye omed bedo kodi. An kaka VOJ osechanja kendo an kod mask mara, abiro dhi nyime kod rwake. Yiero en mari. Kod chenro mar bedo gi dalani mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero mapacho ka Kama mzuka umepanda twende paka chini kod pinje maoko. Baby follow my command like zombie. E chenro mag Tiedero, Ngoma Uwake, Akimwaga pesa nitaleveza. Thum Dagmor, Ramogi Night. Etira diane dala. Magite mana e Ramogi TV. Ni chunya hinyre seche ma dhano nyieri. Kata koromo gi masiche mamiyo ngimane bedo matek kendo maonge kwe. Ing'e ni nitie gima rach gi nyari. Ne okawo gi chuny maler. Machiegni an aboyudo ng'ama chal kamano. Gigeno mar yudo hera gi mor e ngimane. Kata obedo ni weche tek. Adhi yudo gima Nyasaye nochano ni adhi yudo. Thapki. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 mar otieno.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Kotemo mondo ngima obed maber kaka jakony kende. Ngima koro eka medo bedo matek nikech gik maricho motimo. To ji tema ni bute temo gimoro amora kar bergi mondo gidagi boma maduong'. Mama hiye wadhiye. Tich tek ta. Tich abich ka tich abich. Saa 1:45 mar otieno. Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora amora kendo samora amora. Anyalo rito mondo anene kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App. En namba 1 e keyo weche manyien. Tedo wang' ni okelo wa nyaka e nam Lolwe. Aseketo chumbi, koro kadwa chumbi kendo. Suya mar chiemo mamit ma watedo e chenro ni biro goli kamoro ma intie Kisumu koda ka counties mamoko. Kik ibed mabor kata matin. Mane gaki chwere maber. Ni mar jotedo ma watedo godo gin jotedo matene koda ka manyasani. Duto mayudore mana e chenro ni mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo. Tich adek ka tich adek, saa 2 mar okinyi. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum. To ok thum athuma. Thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae wake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit.